with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCAB. This number 416. Shabiki.com. Chal nade. Chal kagimi kang'iyo sim gi pacha te. Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal kagima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane yawo chiro manyien ne chal kagima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugro pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Mana kumanya kwa Ramogi ngasa en kanyo sadek gidakika ng'wen mar okinyi. Mana kaka pile kose romo sadek wang'eni wadonje kidieny mar mbaka oromo. Kidieny mabedo dhi godo nyime nyaka saa 5 mar onyango. An ka mar kelo ni chal mar fuambo bang'e abiro bedo ka donjo e twak mano mar mbaka oromo. Koko mane chal mar fuambo mana kaka pile wajalero ni gik mabende jofuambo magwa weche matuche kor gwenge mopogore mabende jofuambo magwa luwo. Duche makawuono magi e weche mabende obiro bedo kwa luwo ni mabende ibiro bedo kiyudo e weche manyien chakre migago. Weche manyien kono romo saa 1 gi mano koromo saa 3 mar otieno. Koko mano we wang'eni en ang'o mabende timore odiochieng' makawuono. Nyakoro Ramogi odiochieng' makawuono mana kaka ineno tipo mineno ka ma en jatend piny mar South Africa Cyril Ramaphosa. Odiochieng' makawuono Cyril Ramaphosa mabende en jatend piny mar South Africa timo limbe e pacho kaendi, limbe mar odiochienge 2 mabende ochano chako odiochieng' makawuono kono romo saa 3:30 mano mar okinyi mar odiochieng' makawuono. Cyril Ramaphosa biro bedo karomo kod jatend piny Kenya mano William Ruto mane kar jot mar jatend piny Kenya mar State House mano mantiere buore Nairobi. Wantiere gi jofuambo magwa mabende nitiere e kar jot mar jatend piny Kenya makono romo saa 3:30 biro bedo kwa tudre kodgi mar mondo migi nyiswa chal mar wach
mabende dhi nyime ka bende limbe mare baro odiochienge ariyo e pacho kaendi en mar nyayo tudruok ahinya kotendore koda weche mag ohala mabende piny Kenya gi piny mar South Africa bende timo. Bende par ni jatend piny Kenya William Ruto bende nosewuok e piny mar Misri, mano piny mar Egypt, kama bende romo mar lokruok mar kor lwasi dhi nyime. Gisani entiere e pacho kaendi mar rwako jatend piny mano mar South Africa. Kopogre gi manya kora Ramogi weche mabende waluono diche makawuono tipo mineno ka ma en governor e county ma Kisumu mano Ngire Anyang' Nyong'o. Odiochieng' makawuono nyakora Ramogi Ngire Anyang' Nyong'o obago romo gi jofwambo. Romo mabende obiro bedo kolose ahinya e chal mano mar Lolwe, mano mar Victoria, nama mar Victoria mabende kinde ka kinde mabende sina kata mna weche manyien chakre jumani. Nama mana chakre kata mna juma ma mokadho nam Lolwe mano mar Victoria osebedo ka dum. Nama kamano koro dum mare Anyang' Nyong'o biro bedo kalose odiochieng' makawuono. Kaunti ma Homa Bay bende seneno kata mana kaka rech tho. Ahinya rech mabende ipidho mago mikete e cages. Nineno kanyo ka cages maromo 90 e kaunti mano ma Homa Bay. Rech no tho. Kata kamano e kaunti ma Kisumu kuonde dak mopogore jogo e kama bende tiyo koda pinama mano mar Victoria. Bende dum kata mago mawuok e taps. Koro odiochieng' makawuono Ngire Anyang' Nyong'o biro bedo kalose ahinya ginero mabende kelo dum mar pi ahinya mawuok e nam mano mar Victoria. Wantiere gi jofwambo magwa Millicent Adhiambo ni kacha biro bedo ka kelonwa chal mar wach makama. Kopogre gi manya kora Ramogi bende adwaro mar mondo mi wadhi e county machielo mano county ma Migori. Odiochieng' makawuono nyakora Ramogi e county ma Migori duol mok mar duol kata mar jotije e county mano ma Migori biro bedo kaloso koda jofwambo to twak mar gi jofwambo odiochieng' makawuono kata kamano nyakora Ramogi mano ndikanyo ni Migori kata kamano odiochieng' makawuono nyakora Ramogi e county ma Migori jotije mago duol mochung'ne jotije mag piny owacho e county ma Migori biro bedo kaloso kod jofwamba nyaka luore koda wach mabende kori lieko ni nitiere jotije manyawawa mago ghost workers maromo 600 mane county ma Migori. Koro odiochieng' makawuono gibiro bedo ka giloso gi jofwambo. Wantiere gi jafwambo marwa e county ma Migori Juma biro bedo kaluonwa wach makama. Ponono ni en adier nitiere ghost workers jotije manyawawa maromo 600 kata owoyo mano e county ma Migori. Kopogre gi county ma Migori adhi e county machielo nyakora Ramogi odiochieng' makawuono bende e county ma Mombasa kama wantiere gi jafwambo marwa George Aoko. E county ma Mombasa odiochieng' makawuono duol mar ISPAC mano duol mochung'ne accountants e pacho kaendi mongere kaka the Institute of Certified Public Accountants of Kenya gidhi nyime gi romo margi mar 39. Romo mabende gijathoro timo higa ka higa. Romo makamano dhi nyime e magawa moro mantiere e county ma Mombasa. Ka romo makamano oywayo accountants e pacho kaendi maromo 2,500. Koro romo makamano dhi nyime ka bende en romo margi romo mar ISPAC mar 39. Kopogre gi county ma Mombasa bende en wach mane mabende wantiere godo odiochieng' makawuono. Odiochieng' makawuono bende kwa dhi nyime e county machielo mana kwa nyalo neno ma en county ma Homa Bay nyakora Ramogi e county ma Homa Bay odiochieng' makawuono riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e county ma Homa Bay mongere kaka Civil Society Network dwani od bura mar county no okale chike mabiro tayo chenro mar kao pach jopiny e weche mag dongruok mano mongere kaka public participation. Koro riwruoge makedo ne ratiro mag oganda mano e county ma Homa Bay mongere kaka Civil Society Network dwani mar mondo mi od bura mar county no okale chike mabiro tayo chenro mano mar kao pach jopiny e weche mag dongruok mongere gi dongere kaka public participation. Wantiere gi jafwambo mar county ma Homa Bay mabende biro bedo kaluwo wach makamano mano Ali Abich. Adwaro mar mondo miwache gi county ma Siaya kama kineno ranyisi kanyo neno pens kanyo neno pencil mano NCBC.
E kaunti ma Siaya koro mgajongo odiochieng' ma kawuono inono lai mar somb CBC. Parni chenro mar nono lai mar somb CBC nochakre ayanga juma mokadho, mano chieng' wuok tich mar juma mokadho. Chenro ma bende itimo e kor gwenge mopogore opogore gi jokanyo 49 kotelnegi koda Rafael Mundavu. Chenro mar nono lai mar somb CBC bende odiochieng' ma kawuono dhi bedo e kaunti ma Siaya. Ponono ni nitiere kaunti ma Siaya nyalo mar mondo mi wuogi mar mondo mi idhi chwal pachi kaluwore koda lai mar somb CBC. Mano odiochieng' ma kawuono idhi bed ka ikawo pachi kanyo, ka bende odiochieng' ma kawuono odiochieng' no Ramogi ma bende inono lai mar somb CBC e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. Kaunti ma Siaya bende wantiere gi jofwambo magwa ma bende biro bedo kwaluonwa chala mar wach makamano. Koko manya kwa Ramogi Juang gi kanyo bende makelowa e giko mar chal mar fwambo okinyi makawuono, weche ma bende biro bedo katuch e kor tunge mopogore opogore pacho kae. Obed matimore pacho kae, matimore pinje maoko, wan wangi kendo wan iti mar kelo ni chenro makamano. Parne kaka pile inyalo tudri kodwa bende ponono ni weche moko timore kama intiere lai marwa mar ote machuok 3-6-000. Mbui mar Facebook kaka pile yudo Ramogi TV, YouTube yudo wa Ramogi TV. Koko manya kwa Ramogi Juang kanya makelo wa giko mar chal mar fwambo mabiro en twak e chenro mar mbaka oromo. Twak mabiro odiochieng' ma kawuono thor wach mabiro bedo kwa twake en kaluwore koda kedo gi koko, mano mong'ere gi dho ngere kaka noise pollution, ma bende osebed kiseyo godo kuonde math mopogore opogore. Kanise bende osechak se kaluwore koda kesha gi crusades. Okinyi ma kawuono antiere koda welo ma bende oseyuora. Antiere gi wendo e studio marwa e kaunti ma Nairobi, kanyakla koda studio marwa e kaunti ma Kisumu. Kik dhi mabor. Nyakwar Ramogi kaka jokanyana ere kaka wadhe gore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penjane penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tuwe bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa Ngeso ka Ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit na masongo adhiya very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana e Ramogi TV. Wuond koda ndhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywak malitin. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya to. Ka joma moko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Ang'o momiyo itimo kamae? Wan wasetimo ni ang'o?
hera mar anyuola medo mana loyo. Watekae wananyuola achiel. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 mar otieno mana e Ramogi TV. Qatar, piny kingi Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika en mabiro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e kuku World Cup wuok tich nyaka tich abich. Saa 7:30 odiechieng' e Ramogi TV, Citizen Digital to kod View Sasa. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion, to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao mana e Ramogi TV. Mana kamanya Ramogi Juanga sekilo di chal mar fwambo isebedo gi ng'eyo ni en ang'o matimore e alwora mari okinyi makawuono. Gi sani aneno kanyo ka en saa 3:17. Koro wadonjo e twak e chenro mar mbaka oromo. Ponono ni njahera mar Ramogi TV ahinya kiluwa e mbui magwa. Ing'eya yanga chenro mabende, ing'eyo twak mabende okinyi makawuono dhi bedo kwa losi. Ponono ni okineno an ka mar paroni. Odoche makawuonya Ramogi Juanga thor wach mabende wadoro bedo kwa lose en kalure koda kedo gi koko. Mano mong'ere gi dhongere kaka noise pollution. Kinde mosekalo e buore Nairobi ka waseneno magawa mopogore opogore kuonde math. Mabende osebed ka ichiwonegi siem. Moko bende osebed ka iloro. Jodito magi bende osebed kimako gi obila kalure koda achiedh nade magi bende gikelo ne jodak. Mano kalure koda koko. Kaunti ma Kisumu bende nwaneno kata mnudo chieng' manyoro gavana e kaunti ma Kisumu mano Professor Anyang' Nyong'o. Bende noromo gi jodolo e kaunti ma Kisumu. E kinde ma bende nantiere e ng'ura ahinya kalure koda okang'. Mano mar tend kaunti no mar goyo marufuku. Mago mag lamo, mag crusade, kata kesha. Koko manya Ramogi Juanga mane thor wach mabende okinyi makawuono daro goyo mbaka. Kama idaki ne Ramogi Juanga bende nitiere kanise, to bende nitiere kata mana kuonde math mopogore opogore bende gigoni koko. Mane wach mabedo doro lose. Ponono ni intiere koda ote moramora. Mana kaka pile nambwa mago ote machuo karie deka uchiel no. Mbui mar Facebook kaka pile iyudo wa achiel kachiel. Mano Ramogi TV. And bende tudri koda e mbui maga Facebook, Twitter iyuda @Sharon Ong'ao. Odoche makawuono kan kenda mar chwalo mbaka makamanya Ramogi Juanga. Okinyi makawuono ntiere koda welari achiel e kaunti ma Kisumu, achiel ntiere godo e kaunti ma Nairobi. E studio maro e kaunti ma Nairobi ntiere gi nyadendi mabendo odoche makawuono nwayudo memo nikech waroko law mar akwere wate. Nyinge en Irene Ajuanga. Irene Ajuanga en director mar magawa moro mantiere buore Nairobi ahinya gwenge ma Kilimani. Ong'ere kaka The Pumpkin. Irene rokin machiegni. Erokamana ina Sharon. Ichio makare? Achio makare. Irene Ajuanga nyakanye. Irene Ajuanga nyanyakach kasaye. Arwaki ni machiegni chenro. Erokamana ina. Nyako Ramogi Juanga pogre gi Irene Ajuanga mabende biro bedo kagoyo godo mbaka. Antiere gi Bishop. Mano Archbishop mar kanisa mong'ere kaka Power of Jesus Around the World. Mano Archbishop mong'ere kaka Washington Ogonyo Ongede. Mabende en jakom mar Nyanza Council of Churches. Mabende obiro bedo kwa tudore godo achiel kachiel e kaunti ma Kisumu. Kaponono ni obiro bedo ka oseikore mar chiwo twak makama, wabiro bedo kwa tudre kode. Kata kamano antiere gi Irene Ajuanga. Irene Ajuanga mana kana senyisi en director mar Pumpkin. Bede viena will Odoche makawuono biro yaonu lines magwa mag sime.
Ponono ni nitiere koda wach moro amora kaluwore koda thuond wach mar okinyi ma kawuono. Inyalo goyonwa sime achiel kachiel mar mondo mi wayud pachi kaluwore koda thuond wach ma kama. Kachako kodi Irene Ajwang. Kedo gi koko e bombe. E kinde mosekalo kata mana buore Nairobi nwaneno siem ma bende nochiw ne kuonde math maromo 43. Mano dwe mokalo ma bende nobuog lorge kata kamano nokolorge. Ine magawa achiel mong'ere kaka Pumpkin. En mana ni Pumpkin no kanene listi ma kamada. Keni pachi kaluwore gi loro magepe genang. E dala mar Kilimane gi Kileleshwa ka wasebedo gi uwi magore mang'eny ahinya. Korka wach mar koko mawuok e restaurants to kod clubs. An asebedo e dala ma Kilimani ka higni 8. To iyudo ni kuonde ma wantiere jodak ng'eny residents wamakre kodgi. Koro korka pacha gimomiyo an aparo ni naonge list no en ni atemo mondo mi kik wabed ni wago koko wabedo sensitive ne jirani. Nikech wang'eyo ni ka koko no omuomo to nyalo miyo walor. To gima beda wachi ni okanyal chayo bende jo wetena nikech onego wakwongo penjre ni shida ni en ochakore gi kar kanye. Ere gimomiyo ne oyie ni mondo ji bed gi clubs kuonde ma ji odake. Mane penjo mokwongo monego bed ni onego wapenjre. Nikech kinde ka kinde kata mana kiloro kata mana kisichiwo siem mag clubs kata mana kuonde math obed mar chiemo kapok ogere nitiere license manego bed ni ichiwo. En mana ni the Pumpkin no kaneno listi mar nying magawa maru en listi mar 43 mabende nochiwne gi siem mabende jalup governor e county ma Nairobi bende nowacho ni clubs makamago ok bilor kaluwore ni gitiyo kaluwore koda chik. Ang'eni the Pumpkin ubo mana nyisowa okenge mabende utiyo godo nikech entiere bende kuonde ma aluora kuma ji ntiere kuonde ma ji odake donge. Kapok idwoko kata mana penjo makamano be nyaka Ramogi Tv mana kaka nasenyisi ni county ma Kisumo wantiere gi Archbishop mano mar kanisa mar Power of Jesus Around the World mano Laktar Washington Ogonyo Ngedi. Daktari kata mana jadolo kinyalo mna winjo makara mose ni misawa county ma Kisumo chionade. Ber Nyasaye ni kodwa. Ero kama na inya ang'eno duching manyoro jadolo kaluwore koda ng'ur mabende nusechwala hinya nyaka kaluwore koda ng'ur mano mabende na ilieko mar goyo marufuku e county ma Kisumo. Duching manyoro nubedo koda romo gi governor e county ma Kisumo mar twa kaluwore koda okenge mag goyo koka hinya kaluwore koda kesha gi crusade kapok kata mna wawinjo kata mna duondi kata mna pachi wi okang' makamano. We wawinjo ni romo manyoro mabende nuntiere en ang'o mabende nulose romo mabende nuromo kod governor e county ma Kisumo. Mana ka director nyalo mana ketonwa mar mondo mi wawinj ni romo makamano en ang'o mabende nulose. Nye waloso e line mar kwe Kisumo to gi line mar wuoyo kod jo wete opogore e line ma ji loso go crusade. Jomoko nitie mako keto crusade to gikete chakre okinyi nyaka wang' sa 12 okinyi. Jomoko be nyaka sa 7 motieno. To kanie estate sando joma odak e estate go. Nyithindo masomo ok nyal timo study maber nikech koko madhi nyime no. Omiyo nyewa wuoyo mwawinjore kaka wan jodolo wadhi bedo gi jodolo wete wawegi mondo wapuonjre kendo wanon kaka wanyalo timo gini mondo wakony jopiny mondo wabed joma mindful of other people's welfare ma ok ni mana marwa kende. To wuoyo wa kidwa kod governor marwa kachiel gi city manager Mr. Balawanga nowuok maber. Nyewa wuoyo kaka joma ung'ere maber ma ok hiny ng'ato yo moro amora yote. Ero kama na inya bishop wawinjo yo makare ko kamano we wawinjo ne kaka odiochieng' manyoro nuloso jodolo noloso kod jofwambo e county ma Kisumo bang' romo makamano. Winjo ni awaktek wawuok jowa mondo kanyalore to kik waketh kwe mar jomoko nikech kit lembwa. To be lemo madhi nyaka saa 4 motieno kate go tunge madongo mapek kabisa ka be onego bed minimize onego dog chien matin nikech tieno ok en sama ji nindo jomoko bende tuo jomoko bende gire mang'eny. Koro chokwoge kanyalore to wadhi gi chokwoge kuma saa 2 kata saa 1:30 wadhi e yweyo marwa. Koro wadong' gi chokwoge ma ok goyo tung' matek
makelo koko maduong' mono ng'ato nindo. Wan ne wadhi mondo mi warom kod gavana kaachiel kod Abala Wanga mondo weche matuch kagi kacha manyalo miyo koko bedie mamiyo ohala kata manie Kisumu town ka ok nyal dhi maber kik mondo bedie. Omiyo akwayou no ubeda beda gi kwe, wachno gavana kaachiel kod city manager ok bi lokre, giseyie ni ji odhi nyime gi yalo injili, ji odhi nyime kod tije mamoko mag wach Nyasaye. Mana kumanya kwa Ramogi Juanga mago gin mana moko kuom jodolo mabendo dichi manyoro noromo kod gavana e kaunti ma Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o. Kata kamano kaluwore kod romo makamano nochune gi siem ni ok bigo marufuku kata mna ok bigo lokenge mag lamo crusades kata mna kesha. En mana ni Nyong'o koro na kwayo mar mondo mi otimgi e yo ma ok keth ratiro mag joma moko kata na jodak e kor gwenge mopogore opogore. Bishop mana kantiere iri kanyo. Okenge makamar gayo nikech kata mna kinyo kata mna thoth kanise e county ma Kisumu ber kata mna counties mopogore opogore kor gwenge ba pacho kende. Akeni koro ubro timo nango kesha crusades ubro bedo kutiyo goda speaker koso okenge mage mabende ubro tiyo godo mar neno ni koko okobedo. Gima timore en ni wasetimo crusade ni ok sani kende ochakore kinde mag beberu ma wasungu ne otelo ai bang'e Kenyatta kai bang'e to Moi kai Moi to bire Kibaki kai Kibaki obire mar Uhuru Muigai Kenyatta to mikoro wantigo mar William Samoei Ruto ni wan gi yie kendo chutho wach Nyasaye ok nyal geng' to makata kamano nyaka wabed gi yo maber mopango gine yo makare ma ok nyal kelo chandruok ne jomoko nikech jomoko bende nitie matime ma kelo koko ma ok jiwi kata ok witi nyal winjo kata wach kata ka ine odi to kaka tungo ket malo moloyo koro ene gima biro wuoyo gi jodolo wetena mondo wane kaka wanyalo minimize gigo e yo makare to wuoyo manye wawuoyo yoro nyogwok waber nikech jotelo manye wawuoyogo kaka Profesa Marwa Mwageno kaachiel gi city manager adieri ne wawuoyo maber mwawinjore ma ok giwacho ni gimino ni koko moro ok bi betie to kendo bende ne geng'o ni kanisa ok nyal ji ok nyal yalo bende ginyago nikech wach Nyasaye ok nyal geng'o. Ero kamana inya bende parno dishi makawuono nyako Ramogi Juanga intiere thuolo mar chunwa pachi inya nyaka luore koda thor wach ma bende wantiere godo. Pachi nango kaluore koda kedo gi koko e bombe. Kamintiere kaluore koda kesho bedi kanisa bedi kuonde math mopogore opogore magewni mopogore opogore pacho kendi inyalo mana sumonwa paro parni wantiere achiel kachiel e mbui moro mar Facebook bende yudowa achiel kachiel dishi makawuono nikech intiere koko mopogore opogore ma bende osebedi kata mana kigoyo. Ma en koko e kanisa to ma en kuonde math mopogore opogore momedo chie maka kawuono antiere koda welo tieng' dere antiere gi Bishop kanyo to bende antiere gi Irene Juanga ma bende en director mar Pumpkin Restaurant mantiere Buore Nairobi. Irene okenge ma bende utiyo godo kaka Pumpkin Restaurant untiere Kilimani to Kilimani kaka iwacho ntiere koda ute mang'eny mar mondo mi kik duol kata mana obed mamalo en ang'o ma usebedo kata mana kotimo ere kaka ugayogi? Wan kaka Pumpkin watemoga mondo wabed gi relationship maber gi neighbors magwa. Wantiere gi WhatsApp group mar residents makanyo. Koro kadichiel ka wan gi event to aloso kodgi to wawinjore. Koro wanyalo winjore kata ka gimiya seche 4. Then bang' mano to koro wa coordinate kodi wa control. Mano seche 4 mar goyo koko. Mar goyo koko. Wawinjore. En gima wapango to wawinjore to ginyisa ni sawa kawuono wang'eyo ni gimoro timore kama kama. Koro chakre kata saa 10 odiechieng' nyaka saa 4 waonge kodu gi wach. Mano kapok ji onindo. Kapok ji onindo. To karomo saa 4 to utem mondo uduok piny. Koro ena bedo gi relationship kod jirani nikech gima chalo koko gotieno en gima control tech. To mage gimomiyo bende kaber joma nigi ohala gie area mar Kilimani onego wabi kanyakla mondo wane kaka dwatim nikech ang'eni nitiere instrument mar controlling koko. To license bimiyo waga sama ichako biashara nyaka gibi mage team inspection. Koro ber ka seche ma
timo inspection na magi gik ma county consider. Gimachielo bende en ni iyudo ni ohala gi ng'eny kamoro achiel. Onego bed ni county temo ng'iyo ni ka Irene nigi ohala ni ka to Njuguna mare nitiere machiegni. Onego ging'i ni distance marom nade monego bed ni keto mondo mi machielo obed the distance ma mondo mi okony korka koko. Nikech iyudo ni problem ni hapa ni nochako kane olor clubs a town. To kano lor biashara mag ji e town ne gionge option mora but they were left gi dhie gine kunde ma ji odake residential areas. So aparo ni county monego bed ni onego wuog oko gichiwre gine kaka dawati kodgi mondo mi wakony. Keto dichunga chungo dichieng' achiel te wach ne ng'ato ni mondo loro ande. Ohala mwatimo gi konyo ji mang'eny. Joma wandiko kuonde gi ok gin joma odak mabor. Ibedo ka gin joma odak within the slums mar kama wala gi nitie. To joma kama gie ko wala gi onge tubo yudo ni kuo bro bedo mang'eny. Koro ok nyal chunga dichieng' achiel tukoni mondo ohala olor. Sama watimo wala gi bende wanosiep government nikech tije onge. Sani e kwang'iyo dhano chandore malich ahinya. Kata wan watimo gi tokni wawinjo mayot. So nego bed ni gik makamagi kapok gibiro gi chako yuayo record wani watimo makosa gidwa loronwa. Onego wabed piny mondo wane kaka dwa winjre kaka de wakony gima chal kama nikech ok en ero ja biashara to sama wadhi yao ohala ni bendi miyo wa license ya koro ainya nyakar license kanyo kata mna bede ni magawa kata mna kunde math mopogore mana kaka iwacho buore Nairobi ka ainya Kilimani wanchire Kileleshwa Thika Road gin magawa mabende gin tere dhugro kata mna magawa makamagi to kuonde gi bende ji bende odake to kata kamano ok en hero kata mna mar wuon magawa nyaka ikaw license to license imigi county government ne ocho kanyo ni timo inspection mano nonro mag kuonde mabende magawa gi kata mna kuonde math ntiere inspection ketimo itimo gi jomage to ginango magitimo inspection kama nonro manade bagi bende gitimo sama idhi apply license mari to jo county biro gibiro ng'iyo kama intiere ging'iyo jikon ging'iyo cho to ging'iyo ni area ma intiere no bende en kama appropriate minyalo kete kar chiemo kata club so mane momiyo samoro bende gini chando pacha ni ang'o momiyo wach samoro wuok to idwa ni mondo ng'ato lor to inspection notim unless ka inspection nokotim then mane ka tongo wach ni to ng'is ng'ato ni mondo olor kare mar tich pero kama na inya bishop kantiere ire kanyo kintiere county ma Kisumu benda gini inja kom mano mar duolo mano mar Nyanza Council of Churches mago duonde mag kanise mantiere e aluora mag gwenge mag Nyanza akedo romo mabende utimo kinde ka kinde kalore koda yepo mag kanisa ngene kuonde math mopogore nyaka bed gi license bar mondo mioti to kanisa to chal nade udwaro rugi license mar mondo mi ng'ato yaw kanisa mare kata mna ko yawe e kar dak wang'ini kata mna gwenge mag Manyata gwenge makomane nitiere kanise mopogore mabende odhungore akeni mar mondo mi ng'ato yaw kanisa gimbe idwaro gi license to license makama gigolo kanye gima timore en ni kanisa ka ng'ato yudo lo jomoko timo yudo lo kuom municipal kata kuom county government to jomoko bite manyiewo kuonde lemo gi landlords mopogore koro kamoketie kanisa no ka en e kinde udi mang'eny to koro joge ma control kanyo onge license license mwatigo en mana mar kanisa mobedo registered cha en license mwatigo to onge license machielo kendo chakimi same seloso kanisa makori lemo koro kidake kind wedeni ji mopogore jomo jirani koro in meno kaka control yourself mondo kik hiny jomoko to seche mag lemo makori kipo ni kochako sama kama to nyaka sama kama to mago tieno koro imakori ng'wana otieno koro ko bigo koko gi tunge nikech samigo koko gi tunge to biro hinyo jomoko mane bathi konge koni koro ng'ane makonyo e rieke momiyo wabiro luongo kanisa ni mwawacho ni chieng' wuok tich wana bed riwo ka achiel ka wariwore kaka kanisa ni e kanisa mar Power of Jesus around the world church kae to wabiro wuoyo gi jodolo mopogore mondo wakony jomo wadago machiegni jombawa mawa mino ni jirani mondo kik wamon gi nindo kik wamon gi tinde gi somo gimbe gi nyime gi tije monego gitim to kanisa mwalemo to koro tije chung
mano ok adier nikech Nyasaye be ok en Nyasaye mar koko to en mar kwe. Bishop Manakar dhogi kanyo kiwacho ni nitiere moko kuom kanise ma bende ok obedo registered ma ok ondikore. Akeni e duol mano mar national mano mar Nyanza Council of Churches. Akeni gin kanise adi mantiere riwruok ma kamano to kanise moko bedo registered gi. Bende gin part mano mar duol ma bende ine jakom. Ma opogo kariwo kanise ni te wan gi 200 churches mopogore opogore. Nikech sama Nyasaye nowuoyo kod mana chaka church and state mano ero en tarik 18 dwe mar 2 to ne higa 98 ema Nyasaye nowuoyo kodwa mwachako Nyanza Council of Church Leaders kata Nyanza Church and State Corporation on Development. To noriwo kanisa te mondo ne waduog jowa nikech iyudo ka ne oganda ma joluo no rebel against the government. Koro yo monyalo kelo go jowa machiegni nikech ondike mboma ni ka jogo maduong' kod nyinga gine dog chien magi bolre nyima magi ywagi to an jogo Nyasaye na ywak kane polo malo nawe ni giricho kena chang pinygi. En Nyasaye motimonwa hono ne wachake to kane wachake to Nyasaye nobiro kodwa momiyo wasechopo kod oganda mar joluo nyaka sama koro wantiere ni. To waonge gi chuny mar timo ne ji marach oyo wakonyo sirikal tich mondo wa reduce crime ok inyal reduce gi bunde to crime kata timbe moko galagala mag jende gi mag neko gi bunde ok tiek gi. Wach Nyasaye ma yomo chuny ng'ato to koseyomo chuny ng'ato to ng'ato biro lemo to gik manyalo timo richo ko oweyo nikech oneno richone. Erokamano ahinya Bishop Awinjo makare mane e kaunti ma Kisumu ywak nitiere ne kanise to bende ywak nitiere ne kuonde math mopogore opogore. Bende manager e boma ma Kisumu nyako Ramogi Tv mano Abala Wanga bende nochiwo siem ahinya ne kuonde math madirom 16 ma bende koro wachre ni nyayo koko to kuonde math mopogore opogore ma bende listi margi bende nochiw. Moko kuom gi bende nitiere kuonde dak mopogore opogore. Koko kamano we wawinja ne gima ne Abala Wanga owacho ahinya nyaka luore koda koko e kaunti ma Kisumu ma bende ikelo koda kuonde math mopogore opogore. Mioni wachiwa onyo mogik ni e ndalo 7 kokiketo soundproof kata kokiwego thumno to wabo mai license. Nitie beche ma nitie wan gi guest houses ma samoro welo biro madongo dongo ni e guest house go kata Tok Imperial to iniko ga thum ma welo go kinyalo kanyo kendo kabro mwagero ema joma skose madhokongo kanyo to idino ndara be gikonyre giole pi dum marach to gigo koko to giwuok oko mar bakoro gin gimete ndara. Nitie bache modino nyaka nderni ma ji ok nyal mtokni ok nyal kalo to gin estates jomodak e estate go tagre marach. Mana kumanya kwa Ramogi Tv mano manager e boma ma Kisumu Abala Wanga ma bende iwinjo kanyo kochiwo siem ne kuonde math madirom 13 ma bende nyinge gi bende nochiw kanyo listi mar kuonde math 13 kar dhoga Wanga Abala Wanga. Iwinjo kanyo kwacho ni nitiere kuonde math ma bende nitiere kuonde ma ji odake. Gidino yo, nitiere kata mna metho ma bende itime apeni kanyo koro ka gisedino yo, moko bende kosemer to koro konyore mana e ndara. Wach malich ahinya. Koro siem kana bende chiwo ka intiere kar math ma bende dachiel kuom ma bende mano chiwe listi makamano. Abala Wanga wacho ni oket soundproof. Akia ni Irene untiere gi soundproof. To wach ma bende Abala Wanga bende isiro. Nitiere tinde gik moko milongo ni street, akeni longo ni street celebration koso ilongo ina makoro ok madhi kata mana e iba. Korka kora wan waonge gi issue maduong gi soundproof nikech ok wan more of a club, one more of an eatery place. But anyalo loso ne joma nigi clubs ni that is very in order. Onego bedni gi keto soundproof no mondo kik wachand jirende. Then korka wach mar ji timo gik magitimo makelo oko makelo arufu marach gi onego bedni wuon club bedo gi security matamo ji timo timbe aina go nikech magi gik makelo shida sama gitimo kamano gokinyi ka ji ochiew ji kalo ji dhi tich to iyudo arufu marach. Tinde bende samoro yudo ka ji timo timbe moko be ahinya nyaka yudo ka ji owito condoms which is not good nikech nyithindo nitiere madhi school to magi gik maneno ka koro chwanyo kata jomoko ma ok tim timbe mamoko gie. Koro aparo ni joma on restaurants kata gi club
onego wabed gi association moro ma wanyalo neno kaka wanyalo tiyo kanyakla mondo mi wawe timbe gi nikech ibo yudo ka njuguna kocha en maber to an koni atimo timbe moko mok beyo to koro timbe ga moko tim mabeyo gi ma affect njuguna kocha so mano ta ayie kode onego wane kaka de wati kanyakla kik wanere ka gima wagore ka gima wapiem but wabi kanyakla wariw wiwa mondo mi watim biashara maber yo maber to jirani bende mondo mi obed gi kwe. Akeni bende nyalore mana kaka isewacho ni koro wege magawa kata mana kuonde math mopogore opogore oketa rita jogoeko gingi jogoeko mabende timo timbe maganja. Akeni nyalore nikech samoro ka ng'ato osemadho kong'o to ko wiye mbachne. Eno nyalo mana timo gimoro amora clubs kacha waseneno bouncers mabende ikete i club mar keta rita kwej. Oko bende nyalore? Nyalore nikech kin gi security malong'o. Ka ng'ato timo kamano dichiel diriyo to make Kilimani betiyo kodwa maber ka Kilimani police nitie Kileleshwa police nitie kawa kita motegno to kapani ng'ato ditim kamano diriyo kata didek ok en gima tek nyaka wa control to bura Nairobi ka bende ng'eni nitie achiel kuma duol mong'ere kaka PERAC mano the Pubs Entertainment and Restaurants Association of Kenya kini una achiel kuom jogo kuma bende nitie duol makamano anta onge nikech ano kan mo pub but kopo ni jogo maonge associations gie onego bedni through gik ma watimo gi gidonji mondo giriure Akenya koro mugejwan kiluo chenro makama county ma intiere to bende apedha makama gi bende itimo bende intiere gi magawa ma bende samoro in wuon magawa e kor gweng mopogore opogore wasenena apedha makama gi ketime county ma Nairobi county ma Kisumu bende neno ka apedha makama notimore county ma Kisii bende apedha makama bende notimore odiochieng' manyoro county ma Kisii intiere kuonde math Maroma Beach mabende koro oselor nyaka sani jafomo maro e county ma Kisii mano Crispin Otieno sebedo kaluonwa chal mar wach makamano mabende kaluore koda okang' mar loro kuonde math mopogore opogore e county ma Kisii ntiere manager mano mar boma ma Kisii mong'ere kaka Nahashon Ongeri mabende noloso kaluore koda chal makama we wawinjane e county ma Kisii kaka weche na chalo mano odiochieng' manyoro. Tumeanza operation ya ku make sure bar zetu club zetu za Kisii wines and spirits zetu za Kisii zina operate kulingana na sheria. Kwa saa hii tuko na shida ya stripping kwa clubs mingi Kisii. Tuko shida pia na clubs zingine hapa Kisii zina operate outside the allowed hours, zingine zina operate usiku mzima na mchana kinyume ya sheria. Pia tuko na wines and spirit shops Kisii pia zinafanya kazi kinyume ya sheria. Kwa sasa hivi tumefunga ama tumefutilia mbali licenses ama permits za cooperate za clubs 5 Kisii. So tunataka kuhakikisha kwamba tumesafisha mji wetu na tunawahimiza wafanyabiashara wetu wa Kisii County ama manispaa ya Kisii tukatai wafanye biashara, wacha wafanye biashara bati biashara ambayo halali, manake tuna watoto, tuna Wakristo. Nimepata maofisa ya station hapa Itumbe ikiwa TCC hospitali na deputy OCS wakikucha wakiwa na watu wa county wakiniambia kwamba wanataka waone license yangu. Mimi nimewapatia license kwa uzuri, alafu wananiambia kwamba ile license tunataka kuchukua. Nimewaambia nieleze sababu ya kuchukua license, wameshindwa kuniambia license sababu ni gani. Wananiambia kuna watu wanadansi kwangu. Ne koro mugejwang' mago gin mana moko kuom paro iwinjo ka chunyo jadak e county ma Kisii mabende wacho ni nomaye license mare mano mar kar math achiel kuom kar math Beach mabende nolore e county ma Kisii. Iwinjo mana kaka jodito bende oloso. Iwinjo kanyo Nahashon Ongeri mabende en manager e boma ma Kisii mabende wacho ni gimomiyo ni giloro clubs makamago. Ang'e maber ni municipality bende machiwo license makamagi lor margi bende loro kaluwore koda timbe mok ni kare nikech e alwora makamano nitiere nyithindo to bende nitiere jokristo. Iwinjo ka mieno bende wacho ni nitiere jokristo mabende nitiere e alwora makamano ma samoro ka ji osemer samoro kora en timbe mag anjawo mago en kaluwore koda pedha mabende notim nyoro koda obila. Pedha makamano bende notim koda duol mano mar Nakada. Keni pachi kaluwore koda okang' makamano koro chal ka gima kuonde math kata mana kiwinjo mana kaka giloso samoro giloso ga ni gini mayogi. Iwinjo ka kata mana achiel kuom jakanyo mano mar club achiel kanyo mabende koro wacho neno wach maneno chiw license mare kosechiwo to ok nyise gimoni luoro ni ji na miele ye kanyo. Miela bende nyalo kelo kata mana loro pub kata club adier. Miela ok apani nyalo miyo mae unless nitiere gimoro moko wachnwa
inyalo yudo ni samoro osemiye warning ok dichiel ok diriyo ya koro kapar ni miela kende di mimae mar mondo milor koka manya koro mga jong mana kaka pila neno ka ote bende sichako oro mang'eny bende odiochieng' ma kawuono par ni nachiwoni thuolo inyalo yoyonwa tola achiel kachiel mar mondo mi bende wawinji e pachi kaluwore koda thor wach ma bende wantiere godo odiochieng' ma kawuono. Namba mar simu nitiere kanyo en machako gi 01 no kiyoyonwa tola achiel kachiel bende inyisowa nyingi, gweng' ma bende inenowa, to bende inyisowa pachi kaluwore koda koko ahinya e bombe magwa ma pacho kaendi. Mana kasema moko kuom ote kapok adonjo kata mana duogo gi twak mbui moro mar Facebook aneno ka thothu bende neno chenro achiel kachiel bende useko chiwo pachu kanyo. Abiro chungo moko nikech moko bende neno koko winjore gi some yamo. Sam Jakom iwacho ni kaka pile sedonje chenro, iwacho ni onge tiende mondo jolemo ogone gi marufuku to josiasa ok tam goyo koko sa campaign. Nyalo paro kinde campaign bende nantiere ywak ni josiasa goyo koko ahinya kaluwore gi kisera mar gi marombulu. Sam Jakom medo wacho ni josiasa onego oluor all sectors to jolemo bende onego ng'eni kaka gidhi mbele kod mpango maggi gidhi godo e yo makare. Moses Yogo imedo wacho ni luo chenro kintiere Nakuru. Afael Kosuda iwacho ni kanisni moko to hinyowa gi koko. Injinia Lazaro Kanyamboki wacho ni ok wanyal pingo gimoro amora mabedo associated gi lando injili, lakini sani jowanego ng'eni maber ni ndiko osechopo kendo kanise osieko mathoth mag ohand ji giwegi. Jogi kaponi owe to kila ng'ato biro tawala kaka dwaro. Akeni Bishop kinyalo mana winje yo makare kintiere kaunti ma Kisumu. Paro ma bende Injinia Lazaro Kanyambok wacho eneno ni kuonde mathe makoro lora mago koko gin lorgi to kanise mago koko to oweya kaluwore ni gilando injili. Ber yie godo koso nang'o? Kuom kaka nyalo wuoyo kwa somo kitabu ma Jo-Korintho achiel mokwongo 14 kar 33 wacho ni Jehova Nyasaye ok en mar koko to mar kwe. Omiyo ka chutho kodwa konyo kanisa ma Nyasaye kadwa konyore diri Nyasaye to yiro mondo wadhi wawuo oko kendo wakwaji mondo gibie kanisa ma Jehova Nyasaye. Kako ndike muma ni chieng' moro Yesu nowuoyo kuom jaduong' manoloso pati, noloso nyasi maduong' kabisa, to noluongo ji mopogore opogore, to joma noluongo notamre biro. Giko to nowacho ne jopuonjre ni biuru akek yore to ng'ata moyudo ukel mondo oda upong' kod welo. Omiyo Nyasaye to oro mondo wadhi oko, to koro rieke manyaka wabedgo ok watim atima gimoro ma dhi chwanyo jomoko. Paulo wacho ni ka ring'o nyalo miyo wadwa chwanyore, anyalo we chamo ring'o mondo acham alot to wadwa kik chwanyore. Omiyo wan bende ka jodolo mag Jehova Nyasaye kata joote ma Nyasaye oketo ma jojal wach Nyasaye ok wanyal timo gimoro ma fitina ni wan koro waga koko nikech wan jolemo, mano bende ok wanyal yiego. Emomiyo nye wakwayo gavana marwa kaachiel gi jotelo mane en go ni gimiwa thuolo mondo wan kanisa wawuoge jogi moloyo koma keche ng'ato achiel kendo nyalo timo tim marach. Mijulu nowacho ni kudni achiel ema to ring'o, to ng'ato achiel nyalo timo tim marach, to timo tim marachno mi idonjo ne ji te ma ok jogo ji miyo jomoko be yudo chandruok ma ok gionge go. Omiyo nyapoya ahinya kaka nye wawuoyo gi gavana marwa kaachiel gi Abala Wanga to gi jotelo manye nitiere, nye wawuoyo maber mwawinjore. To koro wan bende chieng' wuok tich waromo e kanisa na Kisumu kaeri Milimani Mnyalenda area mondo wabed piny wawuoyo kata ma Power of Jesus Church do kanisa ni te mondo wane kaka nyalo minimize koko maduong' gotieno. Lemo to kotamwa, crusade bende kotamwa, lakini wariti seche kiti lemo mar crusade kolewa ahinya to saa achiel kata achiel gi nus, to kolewa ahinya kabisa saa 2 koro onge moro kendo, to madhi nyaka saa 4 nyaka saa 5 no mano en koko maduong' mar fitina ma ok chal gi wach Nyasaye. Pero kama na inya kuom paro maleo Bishop wacho kanyo ni rieko ema ubed godo kata bed ni untiere kanisa kata oyo nikech kanisa moko bende nitiere kuonde ma bende ji odake. Afael Kosuda imbe wacho ni Kisumu okethore. Iwacho ni gikoko mapek mag lemo kod bache mag fitina. Abala Wanga nyaka wuog mager moheo kanyo mondo ji oyud kaka degi nindi
koda rito ler. Mano Rafael Kosuda mabende koro oronwa ote makamano. Kata kamano pachi kaluwore koda okenge makamaki ni kumidake kata mna wach kata ne gwengu mabende wuok e Nyakach kono. Kanise bende untiere godo machiegni gi bombe kata mna kuonde ma ji odake. Okang'eny ahinya Nyakach, to kanisni to nitie. To wach kanisa nikech kuonde ma thero wasewinjo nikech in bedi in achiel kuom directors mag magawa e pacho kae. To kanise go koko nikech achiel kuom janeno wakno jawinjo wa mane engineer Lazaro Kanyambok. Na wacho ni kanisa to gwagwa koko nikech giyalo injili, to injili ber gi ngima dhano, bache magoni ji koko. Isiro wach makamano? No, okasiro wach makamano nikech kaka jadolo wacho, Nyasaye en Nyasach kwe. To bende ok doher ni dhano ywak nikech en. Mapani onego timre ni onego gi regulate. To bende kanisa bende mi license kaka wabe wakao license. Mondo gi discourage jok moko ma ng'ato chiewa otingo speaker ne en oketo crusade. To bende wan gi schools kaka an kama waleme school, alemo Karen Vineyard Church. Mano na Nairobi West School. Onego bed government onego ne kaka skunde bende inyalo yawnwa mondo ji olem kuonde go. Mondo miyo kony wach mar ji lema iwuok e plot yudo ka ng'ato lemo e building ma nitie gi offices yudo ka second floor ket kanisa. So regulation is important. Oktoma wach ni koro ni wan walemo okonego bed ni ng'ato wacho talo wach Nyasaye. No Nyasaye en Nyasach kwe. Neno ka ng'ato bende no wacho paro mabende Abala Wanga bende na wacho kata ni tinde wanga peyni mapacho ka oloka kar math gotieno kuonde mabende itime timbe maganjao mabende samoro bende ni wacho ni yudo gik moko ma ok beyo ahinya seche ma nyithindo dhi sikul nikech kuonde math gi ng'ene gin gitiyo godhiambo ka godhiambo nikech inyalo koro mana paro kuonde math mago kuonde mabende madhe kuong nego bed ni iyawo godhiambo. Moko bende samoro dhi gi ataro mar chike nikech buore Nairobi kaka luwore koda pesa mabende osebedo kata mana kitimo kata mana Kisumo nitie gimoro mong'ere kaka shisha mabende nothichoko higa mar 2017 mabende kineno kata mana kitimo nonro kuonde math mopogore iyudo ka ji kuoto shisha makamage. Kata kamanya kwa Ramogi wanga paro bende pod aneno ka untiere godo kama thoth lei mago ote machuo kapok akawo yueyo matin. Aneno ka Harrison Ayiro iwacho ni chenro mit maratari ka antiere ringa awendo. Iwacho ni wakwayo sirikal mondo omed ridonwa okenge ahinya mago mag arita kwe mano e gwenge mag awendo. Tebu Kanato iwacho ni neno wa achiel kachiel kintiere Omboka Chieng. Iwacho ni neno mbaka oromo muos. Ramogi TV ler ndi jolemo donge go koko sawasawa. Mano gi go koko kanya, gi koko kawendo okoso kanya. Isewuok tung mosuo gi jolemo. Ano ka Napa iwacho ni neno wa achiel kachiel kintiere Moi Barracks mane Eldoret. Iwacho ni anaparo ni kanisa onego bed gi compound mare mar kar kende. To bende onego kanise otem rango seche mag lamo ka itiyo gi gige duol magoyo koko. In short, gotieno ok nego bed ni gitiyo gi gige duol. Bishop akeni wacho makamano bende siro gotieno koro kulemo to koro aneno ka Napa wacho ni paro ma entiere godo ka eni gotieno koro ok nego bed ni tiyo gi gige duol. Akeni paro makama isiro koso oyo. Gotieno ka ng'ato dwa wuoyo gotieno to kata kitiyo gi duol to ne duok duonde chien kabisa nikech ng'ama iluongo mondo oko bi odonje onge. Kech kanisa ong'eyo ka nchage wacho ni gidhi e kesa ok chieng'no ok en chieng' miluongo jomoko oko kucho mana joma oseyiege ma dhi dwaro wang' Jehova Nyasaye mondo kwe bedie piny kendo mondo okony ji. To migo koko ni koro ka koko nitie mitundo koko oko to gotieno ni to in e kesa mano ok adiera an mano ok anyal yiego. Nikech an be asetimo kesa mang'eny nachako ma higa 61 to asebedo gi kesa no nyaka chiel kawuono to pok aneno ka ji odhawna kata sama ne wan Nairobi ne walemo skunde kani pok wayudo kata pok wagero kanisini to kata kamano yo pok nano kama wachwanye ng'ato omiyo gima tinde timore ndalo ni ema koro be bogowa kabisa nikech jomoko timo mopogore gi muma. Pero kama na inya Morris ka wuok Nyakach Kandaria bende wacho ni wach Nyasaye ok apingi lakini kanisa moko ok dhi maber. Jakwatho Junju iwacho ni ineno chenro kendo iwacho ni onego joyalo control koko mondo lamo odhi nyime. Ni utono tieno kiwuok Nairobi imbe na neno pachi kanyo. Kaka manya kwa Ramogi ngina mar mondo miwaka yo matin kwa duogo
Nyakora Mugajuang, wabiro bedo kwa tudre koda jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore. Parni wantiere gi jofwambo magwa e gwenge mopogore opogore pacho kaende ginyiswa pach jopiny. Jopiny to wachango. Ahinya nyaka luore koda thor wachwa mar okinyi makawuono kaluore koda kedo gi koko e bombe. Bende parni kwa duogo, bende wabiro bedo kwa winjo duondi. In bende nyiswa ni gweng' mabende wuoke yuano tola achiel kachiel. Inyiswa pachi kaluore koda thor wachwa mar okinyi makawuono. Kik idhi mabor. Chal nade? Chal ka gimi ka kang'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penjane penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija, Sadek Otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Penj laktar. Ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo adhia, very good. Riuri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 odhiambo, onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe, jowinjowa, jonenowa. Mana e Ramogi TV. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. Zambian name meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Mana kumanya kwa Ramogi jana aneno kanyo ka sa oseromo saa 4 mar okinyi machiegni e chenro mar mbaka oromo. Wadhi nyime gi twak ma en okang' mar 2 ma bende wadhi nyime gi twak e chenro mar mbaka oromo. Kiny ma kawuono ka bende thor wach ma bende wantiere godo en yore ma wanyalo kedo gi koko. Mana kaka pile par ni lai magwa mag ote machuok ni nono 3-6-00. Bende par ni mbui mar Facebook wantiere achiel kachiel, YouTube wantiere achiel kachiel, ponono ni nitiere gi app kata mna mbui mar View Sasa. Bende nyalo yudo Ramogi TV kanyo achiel kachiel. Tudri koda bende mbui maga iyuda @Sharon Ongao. Kiny ma kawuono ponono nokia TV ni. Okiny ma kawuono thor wach ma bende wantiere godo en kaluore gi kedo gi koko e bombe. Par ni wantiere gi jofambo magwa ma bende biro bedo kwa tudore godo achiel kachiel mar mondo biginyiso pach jopiny ahinya ahinya e counties magiwuoke. Gisani yena mar mondo bi adhi achiel kachiel nyaka e county ma Kisumu kama dhi tudore gi jafambo marwa Millicent Adhiambo. County ma Kisumu osechiwne ywak mag kanise, ywak mag bache. Millicent Adhiambo ntiere county ma Kisumu bagnwa twak jopiny wachango ahinya nyaka luore koda kedo gi koko e county ma Kisumu. Millicent kinyalo mana winja mose ni misawa county ma Kisumu ochiew nade. Inyalo mana chwalo twak achiel kachiel. Millicent Adhiambo kinyalo mana winja county ma Kisumu ochiew nade. Jopiny pachgi en ang'o kaluore gi thor wach ma bende wantiere godo kinyi ma kawuono. Nenore ni Millicent Adhiambo kuwinjo. Kata kamano Millicent Adhiambo kanyalo mana winjo gima iwacho mosanya kuom tudruok ma bende wantiere godo. Marahmanya kwa Ramogi juang bende ngeni wuoth ka wuok e boma ma Nairobi ka dhi boma ma Kisumu bende en wuoth ma iye lach. Millicent Adhiambo biro bedo ka tudore kodwa mosainya kalure koda ng'ikruok ma kamano. Kapok wadhi nyime gi twak bende kiny ma kawuono par ni antiere gi Irina Juang, director mano mar magawa mong'ere kaka Pumpkin, ma bende antiere godo e studio mar County ma Nairobi. County ma Kisumu wantiere gi Archbishop mano mar kanisa mar Power of Jesus Around the World, mano Bishop Washington Ogonyo Ongede. Koka mano gisani koro nyisa ni Millicent Adhiambo winjo wayo makare. Millicent Adhiambo amose ni misawa county ma Kisumu osechiwne ywak biro kanise mago koko, ywak bende biro kaluore gi kuonde math maromo 13 ma bende manage county ma Kisumu nochiwo negi siem mar mondo mi giduok koko. Oganda e county ma Kisumu to wachango kaluore koda koko makamagi. Millicent. Erokamano nya Sharon, achiel kachiel kwa wuok e county ma Kisumu kaendi kotenore kod CM ma bende nogol gi manager mar boma ma Kisumu Abala Wanga, kotenore kod bache 13 kod kanisa ma bende bago crusades mopogore gi wachno mano ni girocho dak ne jogo modak e chuny boma ma Kisumu. Wada winjana ne pach jopiny mowuok e county ma Kisumu kaendi ni gin to ginyalo wacho ang'o wi wachno endi kotenore kod CM makamano. Mana mapiyo piyo bochako kodi king'iyo kamera ichako na gi nyingi mondo imiya pachi kotenore kod siem ma bende nogol gi manager mar county boma ma Kisumu. Erokamano, an nyinga Noah Ogot, awuok Nyamasaria. Wach mane city manager mar ogolo kaluore gi siem ni mondo lor beche kod kanisni gotieno ok bernwa kaka jo Kisumu, kendo wachno watamore kabisa nikech Kisumu ka e kama ohala pod ok dhi maber, ohala ni piny kabisa, kendo jobechnigo ok tim ohala maber, makana ng'ato nyalo wuok ni gogi marufuku mondo kik giti e seche ma kik gigo thum kata kanisni kik lem gotieno. Mano wach ma ok wayie kaka jo Kisumu, kendo wach Abala Wangano wan watamore kaka jo Kisumu. Sana sana an kaka jakanisa, an aleme kanisa ma ji kesha gotieno, kendo wakesha mang'eny gotieno kabisa. An pok na neno city manager matamore wach Nyasaye. Wach Nyasaye iwacho gotieno nyaka piny ru, kendo iwache kamoro amora. Abala Wanga nyalo wuok matamre mawach ni odwago kanisni duto malemo gotieno marufuku. Mano wach ma wadagi kabisa kaka jo Kisumu, kendo ok wabiyego, wabiro nyono piny manyaka weche mag Nyasaye dhi mbele e county wa ma Kisumu ka. Ng'ama dwa loronwa wach Nyasaye ok wabiyie kaka jo Kisumu. Erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni
In bende kaka jalno mabende timo alai boma ma Kisumu kaendi king'iyo kameri nyalo golo na mana pachi matin kotenore kod wach mar marufuku ma ogone weg bache kod kanise mopogore opogore bende bago crusades boma ma Kisumu kaendi. Nyinga iluonga ni Peter Okia, an ja Kisumu ka. To wach kanisa ok onego ng'ato pingi, lakini Nyasaye wuon manokelo wach miluongo ni wach mar Nyasaye en gi mpango. Ka wasomo wa Korintho 14 matindo 40 wacho niya, kila gimoro amora mwatimo nyaka obed gi mpango ma koro kiwaketo mipango maber e wach lemo to nyalo bedo maber na nikech adier wan wa Kristo to gi wa Islam wan gi lemo mopogore. To Nyasaye ite Nyasaye okodinore, okonego nyaka wago koko mang'eny ka wamono kata joma timo gimoro amora mani machiegni kanyo nyalo tamore timo gimoro motimono. Koro gima nyalo wacho mipango mar kanisa ema paro ni kipangi maber kiwinjore gi jo serikal kama giywago ni tie kokono kipunguza kokono nikech adier kata mtakocha an achiel kuom jo kanisa kendo kapingi wach kanisa lakini koko mang'eny ma ogore no be okber kinyalo mono kata nyathi matuo e ot ng'ato samoro tuo e area no to kokono nyalo tame kata nindo sama koro oneko nindi. Koro gima nyalo wacho maduong' jo kanisa ka gidwa ko crusade maduong' mago koko mang'eny nyaka kiwinjore gi sirikal ni ginyalo gonga kanye crusade no to sirikal bende oneko winj gima kanisa wacho nikech kanisa ki sirikal en gimoro achiel madhi kamoro achiel. Chike ma sirikal tiyogo en chike mar kanisa. Erokamano ahinya. Koro ka ng'adi isewacho wach kanisa to bende bache 13 ne bende nomi kum ni gin achiel kuom jogo ma bende rocho dak makare mar oganda modak e alwora mar boma ma Kisumu. Isewuoyo kanisa weche bache tiwacho ang'o? E pacho kaka Nyalenda kocha adiere ji lemoga to koko miwacho no ok en mriambo. Ji nosenyiewo masin madongo mago koko ma miwacho no. To koko no kochuno ni nyaka go koko maduong' madhi mabor. Nitie limit inyalo sete ma ok nyalo chando joma ni kando ni. Inyalo speed kaka wan gi gimiluongo ni peng. Jomoko chon nigi luoro ito peng ringo matek ahinya. Lakini peng no nigi nigi limit. Kiketo speed matin to customer ni winjo maber. Koro kaka kanisa kiketa sauti no piny to kilem joma nitie kanisa kanyo giwinji wach Nyasaye to kikni ogo marufuku ni kikobedi. Erokamano ahinya. Machiegni mana kaka wadhi nyime kod twak wa masani ma wawacho kaka nyocha meneja boma ma Kisumu Abala Wanga nogolo siem kendo go marufuku bache 13 ma bende nowacho ni rocho dak makare makelo rocho koko kendo miyo oganda ok dak e yo makare e alwora ma Kisumu kaachiel kod kanise ma bende lemo e yor koko kata bago crusade ma bende gigoyo poro mabor ahinya kata giketo volume mamalo. Inyalo wacho kaka japiny ma Kisumu? Okay, an nyinga iluongo ni Daniel Otieno Kwach. Ka chako kae gi wach kanisa, Mheshimiwa Abala Wanga mano ichalo ng'ama temo pimore gi Nyasaye. Kata loch ma in go no Nyasaye momiyi. Omiyo kwadok korka kanisa, ok wanyal yie ni Abala Wanga chungo church mora mora timo crusade mora mora i Kisumu ka. O kata Kisumu kende, e Kenya mzima. Nikech kata President Maro William Ruto ineno kako ero church. Onge chieng' manusechung' mokwero jopiny ni ok odwar churches mago koko. Koro miyo wawuoro ahinya kuma Abala Wanga ae gi tim ne machalo kamani. Ka wadok e weche mag ba to anyalo dokne nikech bech mang'eny goga koko gotieno e seche go min wango ni wan kaka jotich wanyalo bedo ka watimo kata hesabu wa kata watimo tije moko ma indoors to ok wahero koko ahinya. Mano e gima nyalo wacho ne Mr. Abala Wanga kaka Mheshimiwa Maro ma Kisumu. Erokamano ahinya. Mana kamano Sharon kionge penjo mora mora gi thuolo ni endi abro duoko ni e studio kanyo mondo idhi nyime kod twak ma wan godo ma bende otenore kod weche mag koko mawuok e kanise kata bache mabende nyocho ogol ne siem kata marufuku. Ka kamano Sharon an kuomi nyadhi nyime.
Pero kama na inya Millicent kumbago nwatoke county ma Kisumu wasenjo pach oganda county ma Kisumu iwinjo pach oganda Irene jo Kisumu koro moko ntiere mayuak iwinjo ntie achiel mabende nacho ni city manager mana bala wanga otamore wach Nyasaye paro mabende chiwo gi oganda jodake county ma Kisumu moko kuom gi bende wacho ni koko bede kanise en mana ni bache koko meko e bache ok ni kare koko mano kapok adhi nyime gi twak makama ntiere moko kuom ote mabende adwaro somo moko kuom gi ibro bedo kineno e TV kanyo mana kinyalo mana ketna moko kuom ote mabende ioronwa okinyi makawuono lai mago ote machoka redek auchiel nono mbui mar Facebook yudo wachiel kachiel mano Ramogi TV Twitter wantiere @Ramogi TV Bishop kintiere county ma Kisumu ka bende pok wachako somo kata mana ote makamago kintiere county ma Kisumu iwinjo yuak ahinya mabende jodake county ma Kisumu osechiwo ntiere achiel mana kaka napenjo Irene kanyo achiel mabende koro wacho ni koro dibed ni manager county ma Kisumu tamre wach Nyasaye to bende ngene Bishop bende wacho makama bende ni seduoko kaluore ni ji nego bed ni bedo gi paro maleo akene paro mabende oganda county ma Kisumu mabende Millicent otwakgo kaluore koda koko e kanise diwach nango. Hello. Bishop akeni winje yo makare. Okay, kura winji sacha oka winji wachane mama. Mana kamano winjo pach oganda mantiere county ma Kisumu inyanya kalure koda koko mawuoke bache kendo mawuoke kanise ten mana ni thoth oganda kata mana ma Millicent oloso gode county ma Kisumu gisero koko mabende kanise goyo bache mabende koro gikwado ni koko mag bache ok gidwa wach makama akene di wach nango nikech achiel kuom gibende wacho ni city manager otamore wach Nyasaye nango mino odwa golo marufuku kata kama nange ni romo manyoro bende nuloso gi nyang nyongo mar duoko okenge maga koko chien. Kawuoyo kodi nyathewa awinji maber ahinya to gima nyalo wacho ni kancho wuoyo koda bala wanga noro ni oken kaka manjo nondiki cha nayudo ka ng'ama muol maber to kendo wacho weche moko mangima makata in ng'ama ok winji nyalo winjo chutho kuom adiera ma Nyasaye ba to hinyo wakonde mathoth moro be an go mane but oda kama dake migosi kacha to koko nitie samoro ma mono ji kata gimiro timo Kenya timo kendo gimoro achiel monego wawuoye kendo ni ka ng'ato tho to jomoko keto tung' moko misolo go pesa mago tieno tikete mabor makoro kata ka ine oto ok iwinj kata gima dhi nyime omiyo kanyo bende ok ane ka bala wanga lach kuom mano koro kuom wach machielo ni duol mawinjo ni nowacho ni kanisi nigo marufuku owacho ni ogo kanise marufuku mak mana gine ka gi control tungegi mondo kigi interfere gi jomoko nikech kata Jirumi 14 kari 21 wacho ni ka ring'o nyalo miyo wado chwanyore anawe chamo ring'o da chama lot mondo wado kik chwanyore to ng'ato katimo gimoro tim gi in be ko timni to nyalo biro ni maber koro mane momiyo wabiro wuoyo gi jowagi wacho ni owuok tich wawuoyo gi jodolo mopogore mondo wawuo ka joka ng'ato wane ka wanyalo konyo to biyo komondo yal crusade macheto Yesu wanocho ni biure piny duto kendo yalo injili ji biro te ng'amo yieno batise to nokuo Yesu mawacho kendo piwo bende kuom jal manomuoch ka oluongo welo mang'eny mondo bi olime to welo ne ok obiro koro kane wende welo no disappointed no koro biure akek yore tenien kaka crusade emomiyo Yesu nochiko ni mondo wadhi e mier matindo gi madongo omiyo kuom yalo wach Nyasaye to ok nyal geng' kwa geng' wach Nyasaye to wakelo chandruok maduong' nikech Uganda udano ng'ama notimno ne Idi Amin nogeng'o wach Nyasaye Uganda adiri nochipo kama koro en weta marite tiyo ji hotel Saudi Arabia kucha motho ka en poor ng'ama ni State House otho ka koro en maskin mok nyal konyo nikech dagi wach Nyasaye Nebukadnesar be nodagi wach Nyasaye to nochamo lum gi dhoge omiyo wach Nyasaye jowagi oluoro kendo kaka ji wawuoyo gi wuode Dikon ma Profeta Nyang' Nyong'o ohero Nyasaye kendo ni owuoyo maber kabisa gima kamano kendo gima kamano ok entie kata matin omiyo kuom ng'wono ma Nyasaye kik wapent gi ni gitimo gik maricho kana bala wanga otimo tim marach kama oyo kaka nondike ema ne obwogo ji mang'eny to kwa wuoyo in person to wacho ni crusade ok ochungo
lemo be ko chungo yalo be ko chungo mak mana wane ka kwanyalo konyo nikech noyudo ywak ma arena ma pek kabisa ka ja arena no ko kumalik mono nikech nigi dwa timo maandamano nyaka town hall to kata kamano jomoko ne obiro kanyo gi tunge madongo to dhi nyaka saa 4 motieno to gin tunge mawuo matek ma to tieno saa 4 koro yalo nena koro kanye kama nyaka wabede gi rieko kaka jodolo mondo kaka wanyalo konyo jowadwa kik watim gimoro manyalo ketho kwe mar ng'ato ok wayie ketho kwe mar ng'ato nikech walemo mano ok wanyalo timo mano. En mana ni kinde ka kinde bishop bende aneno kama mana ka jopiny bende seyo kesha ma bende itimo kinde ka kinde obed chieng' wuok tich chieng' tich ariyo en kesha ma bende itimo injo kanya kata mana kiwacho ni nitiere moko kuom jodolo ma bende timo nyaka kesha kata mana yalo saa 4 to kesha mitimo gotieno to dong bende kadho kata mana saa 4 nikech itimo gi otieno thuro. Kesa to kodagi mak mana ka koro idwa timo kesa to koro weri gi tunge mondo koro itim kesa kendi wuon gi joma leme iye kanyo nikech Yesu wacho ni kini ubiro wuoyo kode donje odi ma iye tiloro dhot kisero dhot wuoyo gi Nyasaye omiyo an to kesa yie kichalbe atimega e kanisa waka to ok watime ma nyalo interfere gi jomoko be kwa keti tunge ni koro wane kesa wale male nikech wan gi chuny lit wadwala mo Nyasaye kony thurwa kendo Nyasaye kony jowa kendo Nyasaye war ji man gi tane wan gi maundu mang'eny jomoko nego nyithindegi jomoko nego wuonegi jomoko nego minegi jomoko nego joutegi jowadwa mon be nego chuogi to gi kaka magi Nyasaye manyalo reduce this crime mana kwa lame kwa ywak e nyime gi chuny maduong' te mondo wakony piny to sa kesa ok en sa go koko gotieno gi mau mano ok en kesa mano watimo gimopogore gi kesa. Ero kamana inya jadolo kinde ni geno mara ni giwinje mana ni jopiny bende nitiere gi ote mathoth mana kanyalo mana somo gi achiel kachiel moko kuom ote ma bende inyalo mana ng'iyo gi anyalo mana penjo Irene kanyakla koda Bishop ubiro mana duoko moko kuom penjo ma bende joneno magwa oro. Nitiere achiel kuom janeno ma bende mago moko kuom ote ma bende abro mana keko lai magwa mag ote machuok 2:00 gi mbui marwa mar Facebook. Jodalawa kanise moko masani gi to nigi fitina sana. Kanisa oger gi mabati to makore gi ot mar mabati. To koro eka giketo gige sauti makata nyithindo ok nyala nindo. Ero kama nya kuom ote ni sami kiwuok Sondu. Iwacho ni ok ber ka iwuoyo kuom kanise nikech kanisa en mar Nyasaye. Ero kama nya kuom ote Reverend Malaki Ochieng' Ochido. Iwacho ni wach mar aluora to onego non mos kod rieko nikech kata wan jo kanisa samoro ok watim maber ne jomodak e aluora marwa. Ntiere Zak Okelo churches onego tim mana crusades odiochieng' kende ka en kesha to public address ok onego ti godo paro ma bende bishop bende nosechiwo. Victor Marcia iwacho ni kanise moko goyo koko mokalo pimo ok en lamo koro iyudo ka otieno kanise moko ni kod crusade or kesha to koko baro jotuo manie osiptende man machiegni kod kanisa no or ituro duka moro ji dak winj nikech koko mano ka koro samoro jonjore koro turo duka moro koko mokwarko aluora te koko ok nyal rumo. Ero kamana inya Victor Marcia. Ntiere Manu Makasolo iwacho ni Kamila me Nyasaye ok owinjore owacho ni igoe koko nikech samoro jogo lemo gi bunde kod ongengo makowach Nyasaye mago bunde mano ongengo makowach mar Nyasaye. Ero kamana inya komote en mana ni ote mabende wuoro to jabache to wachang'o jo kanisa bende aneno ka moko go jo kanisa moko bende siro koko mego e kanisa to bache ma bende nitiere aluora mari nyakora muga jua ngero janeno moro bende nowacho nitiere moko kuom kanisa ma bende samoro ger gi mabati to bende goyo koko. Nitiere wach moro Irene ma bende kata mana kiwinja achiel kuom janeno ma bende onyisowa kanyo aluora ma bende igero e bache ma bende igere kanise iwinjo moro ka bende wacho ni samoro koko ma bende wuok e kanise kata mana bache tulo kata mana midhiero kuo moro ne nyalo bedo kata mana ni timore ne jirandi to kinyal winjo nikech koko. Wach ma kamano nyalo konyo nade? Kaluwore gi County Act ntiere kaka onego bed ni waregulate koko ni. Godiochieng' ok onego bed ni okalo 55 dB to gotieno ok onego okal 45.
Kora paro ni such awareness monego bed ni ji obed godo. Kaber through association onego wabed gi article manyalo guide wa nikech inyalo yudo ni ng'ata chielo ng'e wachni to ng'ama chielo ok ong'eyo wachni. Koro akia ni kata un kunde ma untiere ere kaka unyalo konyo wa create awareness. Nikech ibo yudo ni Irene ong'eyo to Sylvia kia gimonego bed ni otimo. So through un kata through county sama gichiwo license onego gimi ng'ato those regulations mondo ng'ato bed ka ng'eyo ni itimo nang'o. Neno kabure Nairobi jalup governor e county ma Nairobi mano Njoroge Mushiri wacho ni chik kata mana siem mabende do chiwne bache 43 mabende no chiwne gi siem kalure koda koko wacho ni bache go tiyo kalure koda chik mana bende kaki wacho kinde ka kinde kar math magawa ichiwne license to ka joma chiwo license emose wacho ni gitiyo kalure koda chik manyiso ni koro kata mana jomodak e aluora makamago mana kaka nisewacho magawa mari kama intiere kanyo Kilimani uloso gi jodak e aluora makamano nitiere kama jodak mamoko mabendo sekelo koko ahinya kalure koda bache makamagi to ka county government osewacho ni bache makamago tiyo kalure koda chik mano koro nyiso ni jodak e aluora makamano nego bed ni timre nade kata mana winjruok mane nego bed ni gichope. Okonyal chayo jodak nikech kwang'iyo constitution marwa article 42 wacho ni wan gi right mar bedo gi environment mar kwe. Koro gima paro ni sanyo onego watim okwanyal bedo ni wasik wayuak kanisa yuak wayuak to oganda bende yuak. Wan kaka joma timo biashara onego wabed sensitive. Onego wachop kama wandi nitiere ng'e jirandi mondo iwinjri kodgi. Mane gima paren koro wanyalo timo. Kanisa bende nikech kama intie ni magi e jirandi. Kanisa bende ong'e joma luore mondo olos gi jirendene. Nikech be kabero nego ber kata ni jirani gi belemo e kanisa ni. Nikech ang'o momiyo ka kanisa ni ka ang'o momiyo ng'ato nego bed ni dhi kama bor. Onego bed ni one family mondo gik makamagi orum. Kora paro no chopo kama wan ema nyaka wa winjre. Wan jo biashara wabed gi winjruok maber gi jirani mondo tich odhi mayot. To mae be kaka wanyalo konyo bende county. County be koro kwanyal blame gi kanyo. Gin gisetimo kargi. Gibiro gitimo inspection gineno ni wala ni ber nyalo bedo kama kama. Gineno ni kanisa ni ber nyalo bedo kama kama. Koro wan piny kae ema mondo wabed ni wanyalo dak gi kwe. En mana ni bende nusewacho ni kuonde math kata mana magawa bende undiko ji tich une orak mane orak mabende utimo to license bundu tiyo kaluwore koda chik. Bende nitiere moko kuom kanise nitiere janino marwa moro wiye mawil gi nyinge mabende nawacho ni an kata bende aseneno kata mana bura Nairobi ka ineno kata mana ka en kar dak to kar dak kanisa ni ka kikadho dhot achiel en kanisa moro to din mopogore kendo kichaki kadho moro koro chieng' Jumapil jiko chako kata mna wer to ochacho akeni bishop duol mar Nyanza Council of Churches en okenge mage musegoyo mise mage museketo mar neno ni ntie regulation mago mag kanise mabende wuok apoya no ntich tinde ntiere kanise dini tinde ng'eny kuonde dak ma samoro ma joma yuto gi ntiere piny keng'yo kata mna kwan kanise mantiere kanyo kata mna kuonde inyalo mana lero kata mna kisekadho kata mna aluora makamago iyudo ka dhot achiel en kanisa kikadho dhot mamoro en kanisa machielo chieng' Jumapil to koro otugore to jodak bende ntiere aluora makamano. Gima kamae ni nyathiwa tek duoko ndi nikech gima duong' ni kanisa moyawo kar lemono obedo registered gi sirikal mar Kenya. Koro kosebedo registered to gidhi kar lembgi odhi otamore. Koro jomoko opango kata school ukiaye dhorni to kanisa machielo kedhi ka kanisa machielo kedhi kanisa machielo. Gima nyalo wuoye en mana kaka wanyalo minimize koko kende. To kar lemo to koro ng'ato mi freedom of worship according to our constitution. Koro gima timore ni ng'ato konego ne kaka konyo jogo ero. To wan bende kaka jodolo ma Jehova Nyasaye wasemedo kowuoyo gi ji ahinya ni jokama kata kwa dhi kuonde mwantie kata wadhi e estate kata wadhi kumanade to dwaro yo monyalo bedo gi kwe ma joma ne kanyo kwa to wa ka gi admire wani kinyo ne gicha giduo kendo moloyo to jogo wegini gikonyo wa koko noolo waka onego wabed nwadum tik mang'ar to kwadum tik ma kelo chandruok ne ji. Wane gima na wuona nyalo wacho ni jodolo mag Nyasaye gi jotich Nyasaye mabiro kech kanisa to Nyasaye machugo to jomoko nitie ma paro gi giwegi ema miyo gichako kanisa mondo oyud yo monyalo chiemo.
lakini tije moko ma Nyasaye moluongo mondo tich Nyasaye. Ng'ama oluongo mondo tich Nyasaye en gi luor mang'eny, en gi ritruok mang'eny, kata kowuoyo to muolo mana ae wang'e gi ngimane kende manyiso ni ng'ani ng'at Nyasaye. Tije moko timo king'iyo kama to biol mano babe ng'at Nyasaye adier. Kech activities mage, kako chal, kako wuoyo, kako dhi, kako wuotho, ema nyiso ng'ani ok en ng'at Nyasaye. To kuom ng'wono ma Nyasaye, wan kaka jodolo wang'e kaka wawuoyo kod jogo kendo wapuonjore kodgi mondo wayud kaka wanyalo konyogi gibed gichal kodwa e tich ma Nyasaye omiyo mondo watim. But mano kende gima nyalo wacho to e Nyanza Council of Church Leaders waseneno ka kwe nitie maduong' ahinya kamoro amora mwasedhiye. To watemo nikech ok kanisa te ni umbrella wa, moko be nitie maringo yorgi be kuno kuma wantiere be ok gichomo. To wabiro dwarogi kuom ng'wono ma Nyasaye mondo wayud kuonde ma gintie to wabed kode kanyachiel mondo kwe bedi e thurwa ka nikech kwe e ber budho. Kero kama na inya kwe e ber budho. Kapok wakawo yo mar ariyo Irene bende nitiere Kosuda ma bende nochwalo penjo moro ka bende wacho ni nang'o ni bache gi kar lemo emidonjonegi. Jo siasa bende noolo wandasi. Mano e kinde ma bende gitimo kisera magi mag ombulu. Nyaka sani nitiere moko ma bende samoro timo alwora e gwenge mopogore opogore. Wach jo siasa to diwachango. Wach jo siasa ok en gima pile. En gima seasonal. En gima biro to dhi. So concern mar kanisa gi ba is important nikech ma is a day to day thing. Kuonde ba gi kuonde chiemo gin kuonde matiyo wuok tich nyaka Jumapil. Kanisa ni beti aneno moko lemo wuok tich nyaka Jumapil. Koro aparo ni ma is really a major concern. To magi be gik mate wadwaro kanisa wayud kaka wayud solace. Kar chiemo be wadwaro king'iyo maber ngima sani. Mon tinde weche obachni, mon ok tedi. Mon odak kan gi nyithindo, chwo moko be dak kan gi nyithindo. Kuonde mwatede gi ma samoro yudo ka jotich biro omo chiemo. Koro gigi te wadwaro. Koro duto te aparo ni wan ema onego bed ni waduog chien, wawinjre. Shida maduong' en ni onge winjruok. Satan omako chuny dhano. Samoro itimo gima ber, to nyiege momako ng'ato kata koko kigo. Samoro ng'ato biro kero neno ka mtokni opong'. Mo neno ka chal main gi overflow. Koro nyiege modonjone, iwinjo kodhi wacho ni koko to koko bigoyo be onge. So nego wang'i ni gik matimo gi te gibeyo. But onego watim ge yo, wabed gi wisdom. Kaka watimo gi mondo mi wabed gi kwe. Inya kar dhogi kanyo wacho wach nyiego mano business rivalry bende nitiere donge. Kaluwore ni samoro mana kaka iwacho ni restaurant mari kacha samoro pong' mar ng'ato kopong' to koro odhi donjoni. Samoro kata mana koro license. Mana ni license mag kuonde math kata mana magawa ta keni ng'ado higa ka higa koso? Ng'ado higa ka higa. Higa ka higa. Te ang'o ming'iyo mana ka alwora mare koler kata oyo? Ya ing'iyo ka kanyo en kama clubs ing'yo ka kanyo ka en kama ginyalo go thum. Nikech kata mana thum license be wakawo. Kata mana ka en club nitie gine ma wang'ado mar thum no. So license ibong'i cho, ibong'i jikon, tibong'i neighborhood mari. Ero kama na inya nyakoro mga jong'ino mar mondo mi okoywe mogik mano e twak mabende wantiere godo. Kwa duogo bang' yweyo mana kaka pile biro somo ote magi bende nanyisi ni nitiere thuolo mar oronwa ote kata mana mar goyonwa sime. Imbe do wawinje pachi kaluwore koda thund wach mabende wantiere godo. Bende par ni inyalo oronwa ote. To ote mabende anena mana ka thoth ji oro mana ote mag kanise. Bache to kodwa goyo koso nano. Koko wano we wako yo matin waduogo bang' thuolo manok. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kod opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Ti kod pi maler kendo mamol. Kik iluok lweti e besen kata bakul mantie pi. Pino nyalo bedo kod chilo.
Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ineno dot ariyogi mangiso ni mama dhako. To mangiso dot achiel ni mangiso ni mama dichuo. Ringo en gi ringo mang'wenyore. Maber. Mumi gives you better actually feelings than actually ngege. Janero mar Ramogi TV machiegni e okang' machielo. Ma in twak e chenro mar mbaka oromo twak mabedo wadhi godo nyime nyaka saa 5 mar onyango. Aneno kanyo ka en dakika 33 tok saa 4 mar okinyi. Pod aneno kirori kod okinyi makawuono thor wach mabende wantiere godo ka. En yore minyalo kede gi koko ahinya ahinya e bombe. Waseneno bombe mopogore opogore mabende osechiwne gi siem mabende ochiwne wege magawa mopogore opogore. E kaunti ma Nairobi, kaunti ma Kisumu, kaunti ma Kisii bedo odiochieng' manyoro nwaneno pedha mabende nitimo koda obila kanyakla koda apisas mawuok e duol mopogore opogore. Ni neno kanyo duol mar Nakada bende nantiere kanyo ka bache 5 e kaunti ma Kisii bende ne oloro. Kodhi nyime gi chenro makama kapok wan wateko chenro mar mbaka oromo bende wana watudre kod jafombo maro e kaunti ma Kisii Crispin Otieno mar mondo mi onyiswa chale e kaunti ma Kisii. Ni nyaka sani oganda e kaunti ma Kisii wachango. Katika mano kapok Crispin pok wawinjo pacha nyaka luore koda thor wach mar okinyi makawuono in bende we wawinje kada mana wache mabende inyiso mana kaka pile. Iwayonwa tola namba mar SMS namba mano mar ong'we yamo nitiere e TV ka nyalo njoyo tola achiel kachiel mar mondo bi wawinja ne duondi en ang'o mabende wacho kaluore koda thor wach mabende wantiere godo okinyi makawuono. Parno okinyi makawuono antiere Gejal mawuok e magawa mano director mar magawa mongere kaka Pumpkin mantiere buore Nairobi mano Irene Ajuang. Mano kopogre gi Irene benantiere gi Archbishop mano mar kanisa mar Power of Jesus Around the World mabende en jakom mar Nyanza Council of Churches mabende wasebedo kosimo godo paro ahinya nyaka luore koda thor wach mar okinyi makawuono. Kok manya kor muge jonka pok adonjo kare network makamane kich ote bende thoth ta ajatemo kar nyalo mara nikech chenro en mar mbaka oromo mbaka wago e studio mbaka bende wago nyaka e odi kamintiere kioronwa ote kaluore koda wach mabende wantiere godo. Ntiere ote moro ka mana neno ntiere janeno marwa macho ne Kisumu town ler to chakre tich ang'wen mano Thursday nyaka Sunday Kisumu dhingo ji sani gigero bache nyaka ei estates okwamore gi gik matimore e kaunti ma Kisumu. Mano achiel kuom janeno marwa mabende ochiwo paro makamano. Isanjile Lusava
Iwacho ni kata adeko e mbaka lakini asedonjo gi mag kanisni. Iwacho ni kata bedo ni injili to iko e konde mopogore opogore, en mana ni koko bende nitiere. Jo Nyasaye nego bed ni iwuoyo godo mos to giwinjo. Mano isanjili lusava. Bende nitiere janeno mara ma bende wacho ni abala wanga ochak timo nonro makare. Then ochak ogol ba mogere yi estate. Iwacho ni gwenge mag Patel Flats ma Wahinde osechako yuago to pok oyao. Mano janeno mara moro ma bende wacho ni nitiere gwenge mago mag Patel Flats ma bende wacho ni nitiere bache moko ma bende osechak ger kanyo. En mana ni jodak e aluora makamano bende osechako yuak to pok oyao bache makamano. Mana kaluwore koda medruok mag bache e kaunti ma Kisumu. Vicky Jakom iwacho ni neno wa maber kintiere Kisumu Korando village. Iwacho ni anto kasero pach city manager kata matin, anang'eyo ni mondo mi ote ochopne ogendni nyaka waket volume mamalo. Nyaka volume obed mamalo ka ji winjo gik ma ji wacho, obed kanisa kata mana bache. Parni bende nitiere kata mana bache mamoko, wang'eni TV to wanyalo ga chungo thum ma bende jothum wero. En mana nitiere jothum moko ma bende wero weche maricho richo. Samoro bache ma kamago nitiere e aluora kuma ji odake, intiere gi nyithindo kacha ma pod tin, wande winjo wechegi. To bache ma kamago chakre kata mana chieng' tich ang'wen, mano Thursday, en na uwi ma osiko. Nyithindo to koro onego bed ni kaka jonyuol gitimo nade, nikech jonyuol ok nyal dhi gayo kata mana thum ma magawa winjo kata mana miwinje kuonde math. To bende jothumbe wa bende nitiere kata mana thumbe moko maricho ma kata mana jodongo samoro nitiere gi mama nie ot kacha te dak but ba ma bende jonyuol kata ok nego bed ni winjo ka nyithinde gi nitiere kanyo. Diwach nang'o? Kanyo to weg ba ok tim maber. Onego gitem mondo gibed sensitive ka ging'eyo ni gitimo ohala kuonde ma ji odakie. Nikech ang'e ni weg ba be gin jonyuol. Kata ka samoro kidak kama itime ohala no to ng'e ni jirandi bende ni ng'ama nigi nyithindo. Jomoko be nigi kata jotuo e utegi. Koro kanyo to jobaya monego ne kaka ginyalo temo mondo gikel kwe. Bende ng'ini Erin bende e seche ma bende walose weche makamagi wantiere gi jo ohala matindo tindo ma bende samoro nitiere kata mana gi gombo mar yawo ba, samoro ka winjo kata mana twak makama gima jopiny bende wacho, samoro bende giwacho ni tek mar donje e ohala makama. Keni paro mane kaka jal ma bende keni magawa mari isebedo godo kuom thuolo maromo nade, paro maliw mane ma dichiwne jal ma samoro dwaro chako ohanda magawa ba to samoro oluor ni nyalo thage nikech wang'eni nitiere joka license, nitiere joka aluora nema biro rango kaka karichal gi gik matut. Ng'ato konego bed gi luoro kadwa chako biashara. En mana ni nyaka ibed king'eyo ni mae gima idwaro. Kik idhi yaw ba nikech Irene nigi ba. Kik idhi yaw kar chiemo nikech Irene tedo. Kuong ing'e ni ohala mane midwa yaw. To are you passionate about ohala midwa yaw no? Ka in gi passion mar gima idwa timo kibi luor. To gimokuongo monego ing'e koro en ni procedure ichako gi kanye. Nikech ok inyal yawa ohala, in yawa duka tichako tich, nyaka ichak gi license. Koro kama wantie ni kaluwore gi kaka koko madhi mbele ni, wachiegni chopo December. Wabo chako kawo license January. Kaber, county owewa mondo wati sani, ji oseyuak moromo. Nikech January gidhi chako license manyien. Tema kata kopo ni ng'ato nitie madwa yawo ohala sani, wadhi chako manyien. Ng'ato dhi okawo license. Sama wadhi kawo license ni, county mondo tim regulation. Mondo gine ni adi manyalo bede particular estate. That's another problem koro wantiere godo. Sani kidhi kawo license miya. Probably gitimo inspection but gibende ok gilu kako onego bed ni giluwo. Nikech ok apar ni onego bed ni elandi kamoro ma ji odak nitie kata bech ariyo kata adek. So the first step na ng'ama dwa chako ohala odhi okawo license. Sama odhi kawo license through the regulations koneno ka en gima onyalo timo to nyalo timo. Kik obed gi luoro. Sani bende aneno ka idwa miwa funds mag youth gi. Through kata mana un kuma untiere ni. Temo create awareness. Wan kana wachako wala kana watindo. Ne onge joma ne nyiso wa gigi. To mane shida maduong' moneno ka timore gi kaluwo wa koni. Iyudo ka opportunities moko nitiere but ok chop ne jowa. Jomoko bende onge gigi moloyo jotelo. Tok giwachi ginyiso mana joma luworogi. Tema doke wach mar nyiego ma wacho cha. Jotelo mang'eny nitie monge gik matimore. To ka gineno ka in ng'ama wacho adieri bende ok gieri, ok gidwari. To ere kaka wabro konyore?
moloyo sani ne kama koro wantiere kaka joluo. Wabedo ru joma waherore manyalo create awareness. Kama intie ka Sharon. Ka Nyasaye omiyo opportunity minyalo miyo ji onge losi. Ka wabe wantiere ni wang'eyo waloso kodi mondo wakon jowa. Sani tije onge. Koro ng'ama dwa chako biashara nanyalo encourage ni gichaki. Wantie ng'ama dwaro biro maneno ni ok piem kodi. Wantie gibi mondo walosi waonge gi problem wabokonyogi. Ero kama na en mana ni policy mag bache dwarore mar mondo mi obed koda soundproof ahinya kinde mabende koko kik wuog oko. Akeni bishop kiwinje county ma Kisumu kacha akeni policy kata mana chike mag kanise bentiere gi policy mar keto kata mana soundproof adier nikech pok aneno ga kanisa mora moseketo kata mana soundproof. To kang' makama bende biro nitiere moko kuom kanise miyudo kata mana ka en kanisa mochaki samoro en gi ji adek. Togo koko kintiere gi oko kidonjo iye tineno mana ni gi ji adek gitiyo gi auja koko makamano kata mana kigoyo bende beradiera to bende oyie policy bende ntiere ma regulate churches mar mondo mi obed kata mana gi soundproof. Mae momiyo waluongo bura chieng' wuok tich mondo kanyalore to wawuo kod oganda Nyasaye nikech rwak manye waneno kwa dhi gavana en rwak maber mabor kendo wawuoyo maber ma ok kaka ne waparo. Onge lweny, onge che wan bende wakacho ni ok wanyal go koko e gasede kapok wawuoyo kod jotelo mwang'e tang'o ma omiyo ma timore. To kwayudo gima omiyo ma timore to wang'i chunyo ma iye to wadona adieri gine dwaro wuoyo. Koro momiyo onge gimoro matek. To kendo gimoro achiel manyalo wacho jodalawa en ni kata ok joba kende nitie jomoko moka kawa license mag neno mipira. To sama mipira loyo kata sama mipira dhi nyime koko gore e odno maduong' kata ka en mabati tiweni mabati yiech makata ka un gi gimotimo ok unya timo. Koro gik machalo kamagi bende onego jomimiyo license gi be county government owuo kodgi mondo koko matimore maduong' machalo gima ng'ato thoeni bobed maonge kato goruok be wuokiene obed maonge. Kwa minimize gigi kwa timo gigi wanyalo kelo konyruok ne oganda mag Nyasaye. Giwacho achiel kendo manyalo wacho jothurwa ni Jo-Ibrania 14 kare 21 wacho ni bedo gi kwe gi ji te maka ng'ato onge go tok ne ruoth. Wadwaro kwe e utewa, wadwaro kwe e kuonde lemowa, wadwaro kwe nyaka kuonde mag biashara wa. Kwe no kanitie to wanyalo konyo e yo maduong' malich moloyo. To mogik en kitabu mar Isaya 62 Wes 1. Wan joluo wasedok chien ahinya, wadok chien yo machalo kama. Waluongore ni wan nyikwara Mogajwang'. To mata wacho ni ok luongi Ajwang' kendo ok nibed ot mawe. Kata nyathi kinyuole tisiko mani in 4. Nyathino biro dong' e 4 milele. To wan ok wan jomojwang'. Wan joma nigi laini, wan gi professors, wan gi intellectuals, wan gi ji mang'eny, to wan gi bisobe. Ma Nyasaye omowiro kendo ting'o malo. Omiyo okone luonga ni wan Ajwang'. Ka ng'ato wacho ni nyakwara Mogajwang' to mor malich. Ochalo gi jakong'o ma onyiewo kong'o ne ji to koro iwere ni madho kong'o chulo kong'o onge gowi. Jokong'o nore piere ithodhe ka kich. Ni to kendo koko komiyo to iyanye ni pesa mogole omiyo koro ithodho pesa kuome ikawo kuome pesa. Omiyo jothurwa waloke mtindo marwa mondo wang'e ni wan nyikwara mowir ma jonam man gi laini ma ok ji mojwang' mowe nono. Kech wan wa promote gini ni wan jomojwang', wan nyakwara Mogajwang'. To Isaya 62 Wes 1 nyaka 4 ok oyie gi mano kata matin. Wawacho opposite gi mug Nyasaye. Kanye kama be anyalo keto ni jothurwa mondo ging'e. To aherou kaka wuodu kendo ng'ama nyuole thuru ajaluo kamili kwar gi wan ma joluo. Omiyo Nyasaye omed gwedhou to wabed gi kwe mondo thurwa kobed gi kwe. To jolemo to wabiro wuoyo go chieng' wuok tich mondo wapim wach wane kaka wanyalo timo. To kaka be sirikal boyienwa omiyowa thuolo kaka jodolo mondo watem wuoyo gi jowagi wabiro wuoyo maber wadwoko wach. Mana kaka kinde machon mane jowa nodagi ni kata choo ger to ne wachako kama wachako Church and State ema Joseph Kaguthi ma PC Nyanza nowacho ni sub chief gi jodong gweng' temo wuoyo gi jibri joger choche to ng'ama nyalo to un jo kanisa ko wuoyo kodgi to gibiro gero choche mabeyo ma ji nyalo bet. To dini ne wagolo chik ni onge ng'ama ok onya dhi e lemo e dala ng'ato ka onge choo nikech kaga olo pio ngire ka nyalo dhi onge. Sama nochako wuoyo ka jodolo
Jino kono ni gino serikal, jino ogero choche kamora mora magdala karadala maunge gelaini, ogero cho maunge kamowe maunge cho. Omio wane kado marpiny, to kado ka unge bathe tewite oko, to wano kinyalo wito oko, wan gi bathwa. Momio wabiro wuoyo gi jodala wa, wabiro wuoyo gi jodolo, jodolo beji mawinjo wach Nyasaye. Kech ng'at Nyasaye winjo wach Nyasaye, to jomok winji ogeli jo Nyasaye. Omio Nyasaye biro winjo wach Nyasaye, to gibiro no kaloko ni tim madung' ahinya. E luo Nyanza ka, to ok luo Nyanza kende, e Kenya mangima. Kech an simo nyoroma, ni wago kanisi marufuku, wago kanisi marufuku. Momio nyabia ywak ne gavana marwa, ka pimo negi ka binyime ke kawiche chal, to ge kabino wanene kiroho. Ni en gima bikelo chandruok, kendo dhi miyo wabedo gi kuong kaka oganda mag joluo. To gino Nyasaye nyo winjowa ma wacho wuok maber, makoro gimino ni crusade no go marufuku no, mano onge. Kata in jawinjo mawinja, ng'i malong'o ni onge crusade mogo marufuku, mak mana wadwa regulate jowagi, mondo weche mag sound mawuo matege, waneka kunyalo control gi, to gi yie wa, to kama matamo, to wabiro tero wache ka sirikal, ng'ani wasewuoyo kode to tamo wa. Erokamano ahinya. To wang'e ni Nyasaye biro konyo. Erokamano ahinya Bishop, kata kamano abiro duogo iri mar mondo mi iwinj pachi mogik kaluwore koda thor wach ma kama. Kata kamano gi sani yiena mar mondo mi adhi e kaunti ma Kisii, kama bende nasesingoni ni wantiere gi jafwambo marwa Crispin Otieno. Par ni kaunti ma Kisii bende odiochieng' manyoro nolor bache abich. Akeno oganda e kaunti ma Kisii to wachango Crispin. Kinyalo mna winja kaunti ma Kisii ochiew nade. Jodak wachango kaluwore gi koko, kedo gi koko e bombe. Kaunti ma Kisii ochiew maber, kendo jogo ma sani an godo ka gin weg bache e kaunti ma Kisii kaachiel kod kuonde mag tongona. Adwa mana loso kodgi kaluwore kod kaka gikedo kod weche mag koko. Inyalo paro ni kaunti ma Kisii nyaka sani nitiere ywaruok mosebedo kind sirikal ma kaunti ma Kisii kaachiel kod weg bache go ma ochung'e toka kae ni. Koro sani adwa ni mondo alos kodgi, ginyiswa ni gikedo nade kod koko kuonde mag gitie kata kuonde mag bachego. Karibu, nitakuwa nikianza na wewe hapa. Karibu katika runinga ya Ramogi hapa. Tutuambie unaitwa nani, alafu tunajua kwamba wakati huu mnapitia changamoto si haba. Na kwa sasa ningependa tu kuwazungumzisha kuhusu nyinyi kama wamiliki wa vilabu mbalimbali Kisii. Ni vipi ambavyo mnakabiliana na ama masuala yanayofungamana na kelele katika vilabu? Hebu tuambie mnafanyaje ili kuhakikisha kwamba pia hamjakiuka sheria zilizopo? Kwa majina ni Dio Konchoke. Nafikiri kwa kila klabu hapa Kisii Town tunajua masuala ya noise pollution. We have soundproofs in the clubs. We control our voice to the standard levels. We don't go beyond the voice that is required. Thank you. Alafu labda kuna sheria ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba vilabu vinapaswa kuweka sauti ambayo inalingana na sheria, ama kila mtu anaweka tu kivyake, ama wengine pia wako huru tu kufanya tu bila kuweka hizo sound? Sheria ziko na huwa zinafuatwa, but club zingine huwa wanakiuka sheria. Kama club zingine zenye ziko pokonya leseni ya biashara, kuna wenye wanaweka sauti ikiwa juu kabisa, lakini wengine bado unaona hata wakiweka ile iko standard bado wanafuatiliwa mbaya. So ndio tunashindwa ni kwa nini, ni jukumu gani kuchukulia watu wanaharibia wengine biashara, as in wao wameweka sauti juu, wengine kuna sauti yenye iko standard, but wenye wameweka sauti yenye iko standard ndio unaona wanafuata sana. Yeah. Sawa, acha tuongee na mwingine hapa. Nyinyi kama wamiliki wa vilabu, ni changamoto zipi ambazo nyinyi huwa mara nyingi hukumbana nazo? Changamoto tunazokumbana nazo azwa ni tuseme, kutoka wakati wa corona biashara iliharibika ya mahoteli, na ukiangalia msimu huu bado biashara ni mbaya, na hatujui kama kuelekea mbele biashara itakuwa mzuri. Ni kwa nini? Uchumi imekuwa mbaya, na ukiona sana maklabu kama mahoteli tunauza vileo, na vileo hii imekuwa bei ghali. Changamoto mingi tunaopitia kama hizi maklabu kubwa na tunakata leseni za bei ghali ni vile the authorities wameachilia hizi wines and spirits ndogo ndogo ambazo ziruhusiwe kuuza pombe. Wameanza kuhusia watu wakibuia pombe pale pale.
hawaendi sasa kwa ile mahoteli kubwa wenye wako na leseni ya kuuza pombe na vyakula. Sasa ukiangalia all over, ma wines and spirits imekuwa mingi. Mtu anaamuka asubuhi anageuza nyumba yake ya kulala anaweka inakuwa nyumba ya kuuza pombe. Alafu ni vipi ambavyo kama wenye vilabu mnakabiliana na noise pollution? Noise pollution, sheria iko. Kabla ufungue club, unastahili kufuata standard zote zinahitajika, kama kuweka soundproof kwa club yako, which is very wrong. Mtu kupewa leseni kama hajaangaliliwa ionekane ya kwamba ameweka soundproof. Na kuna sheria ya kelele. Kuna watu wanema, nafikiri wako na chombo, anapoingia kwa club ataweza jua hii sound iko juu ama iko ile inatakikana, but sioni wakifanya hivyo. Juu kuna watu ambao wako na impunity ya kufanya biashara. Kelele ikue juu isikue juu, yeye anaendelea kufanya biashara yake. Na kuna wengine wanadhulumiwa. Amefuata kila sheria lakini bado ananyanyaswa. Na vile mimi naangalia hii biashara ya maklub na mahoteli, leseni zake ni mingi kutoka kwa serikali kuu mpaka serikali ya county. Kwa vile ukijumuisha ni kama itaweza kugharimu kama shilingi 1500 kugharamia hizo maleseni, which is very expensive. Mimi kitu ningeomba kutoka serikali kuu mpaka hii serikali yetu ya county ni kwamba waangalie, they review those licenses, ndio tuchimudu kufanya biashara vizuri. Asante sana. Labda sauti ya mama kidogo tu. Hebu tuambie unaitwa nani, alafu tuambie wewe katika kilabu ambacho ama mahali eneo la biashara unapowakilisha, labda unakabiliana kivipi na masuala ya noise pollution? Mimi naitwa Verity, ni treasurer kwa Kisii County Bar Owners and Associations. Changamoto ambayo tumepata ni hiyo makelele, hiyo sauti kwa maba. Tumejaribu kuenda round as organizations, tunaambia pia wanini wetu, our members, that we should abide by the rules. Tusiende kando na hiyo mambo ambayo inatakikana kwa county, tusiende against. So tunajaribu kwa wale wenzetu ambao wako they are not doing what they are supposed to do, tunajaribu kuambia wafanye kile ambacho kinatakikana. Mimi niko hapa Kisii town, tena niko na upande ya Kiumbu pia tuko na changamoto, biashara pia hakuna, na masaa ya kufungua pia ni mbaya. Sasa unapata biashara imekuwa ngumu kwetu. Alafu swali la mwisho, kwa yeyote ambaye anakiuka sheria zilizopo kama yale ambayo inahusiana na kelele, anatozwa pesa ngapi? Kulingana na vile si tunajua hawana kiwango fulani. Ile ukishikwa, ukifikishwa pale itategemea mfuko wako vile utaweza. Sababu kuna wale wana pesa za mingi, wanatoa mingi, kuna wale hawana, na kama hauna we unakandamizwa zaidi. Unaweza hata ukafungiwa klabu yako. Asante. Sharon, manaka kiwinjo no mano gin moko kuomo duond jo kuma hotelo ne bache county ni Kisii ka achiel kod kuonde mopogore mag Tongona, kage wacho giwuoyo kaluwore kod chike moketi ma kedo kod koko e county ma Kisii. Mopogore gi mano bende giwacho ni kaka weg bache gikale tabu mopogore medo mana kwayo sirikal odogne gi chien matin mondo mi gin be biashara gi dongre kaka biashara moko e Turka. Sharon. Ero kama na inya Crispin kendo winje yo makare. Mano Crispin otino nyakora mgajwang japombo marwa mawuok e county ma Kisii, iwinjo kanyo koloso koda wege bache moko kuom gima bende noloro odiochieng' manyore e county ma Kisii. Achiel kuom gino mora owacho ni tinde ji e county ma Kisii giloko kuonde man nindo tinde iuse mana e kong. Mano wach malich ahinya. Koko mana no ka saa bende dhi matek mapiyo. Wadong mana dakika 7 kendo twateko chenro makama. Bishop kantiere county ma Kisumu antiere iri kanyo mar mondo mikoro walor chenro makama. Pachi mogik kalore koda thuondu wach mabende wantiere godo duchi makawuono ahinya to kedo gi koko e bombe kwatie kodi wach nang'. Gima nyalo wacho ni agoero kamana ahinya mokwongo ne Royal Media miya thuolo makende mondo mi abedie Ramogi mbaka makawuono.
Nyasaye omed gwedhu ahinya jolendo te maka kamoting'alan obiro mosiepna joudro te jok man ka te jopurwa agonu erokamano ne kuom miya thuolo mondo mi abika kendo awuo kodu to wamna kaka awacho mokwongo ne wan kaka jodolo wadhi temo wuoyo mondo walos yo mwanyalo minimize go weche mag koko maduong'ne to koro sirikal okonyowa sama wakelo ripot mar ng'ama chalo kama to gin makoro giwuo kode e yo maber mowinjore to kotamore to koro iweye ka japoya eka kondike muma to duto ago erokamano ahinya ne weche mobedo go ka gi mbaka mobedo go ka en mbaka manyangafu maber manyalo konyo thurwa kaeri jodolo te walamne Kenya walamne kwe obedi thurwa kaeri kendo walamne telo mag ogatusi ma wan go e kaunti wage te Kenya mangima mondo dongruok obedie chiemo bedie ma jopiny nyalo yudo magikete mesagi. Nyasaye ogwedh Kenya. Erokamano ahinya Bishop, wawinje yo makare kendo erokamano ahinya kuom chopo e twak okinyi ma kawuono kanyakla koda riekni mabende ichiwona kanyakla koda joneno magwa okinyi ma kawuono ahinya kaluwore koda weche mawuok e muma. Kopogre gi jadolo nyakwara Ramogi Ajwang' bende antiere gi Irene Ajwang' ma bende dagomb hero winjo pachi mogik ahinya kaluwore koda thor wach mabende nwatwak okinyi ma kawuono. Mokwongo wabe daher go erokamano ne Royal Media kuom miya nafas mondo mi wago mbaka gona gi wetewa to daher loso gi joma timo biashara kuonde ma ji odakie ni kik wabed jo fitina. Winjo ka ji ywak mang'eny ahinya ni gin jo fitina ok kony, pesa bende oluoro koko. Sami timo ohala to koko bende ng'eny, ohala nok nyal dhi maber. Nyasaye bed nyasach kwe. Koro wabed jomoko ma wigi ok tek. Ka jirani obiro kwayo ni kama ok ber, wabed joma winjo wach. Nikech tin watim mana gi jopiny. Ok wanyal dhi chako mbio tero ne kaunti weche mang'eny to wan owuo gi piny ka ok wawinjre. Watem bende joma nigitiere go wala kuonde ma ji odake. Wa join associations mag residents gi. Mondo mi wabed ni wan gi kata in a group moro ma kata ka gimoro timore ting'eyo. Nikech inya yudo ka samoro for instance nosetimore na ndalo moko nitie jomoko ne methe ot. To kane gimethe ot to koko nowuok bapa ni jogi ne gore. To jogo noparo ni ne en karwa ma jokilimani ogocho. Ka gigocho to anyiso gini gidhi giran ka pok waloro. Ka gidhi giro ka wan waseloro, nok en wan, ne en jirani. Koro neno ka sama untie gi gik machalo WhatsApp group gi jirende kama tich bedo mayot. Kech nyalo yudo ka samoro kinyi ni bi lor kari ni ne ugo koko to ne une useloro. So wabed joma oherore gi jirende gi. Nikech mae kaka wabro dak. Then county bende oti kodwa sama wakaw license gigol chike. Masa mikaw license mari to idhi king'eyo ni mae chik kopo ni ran bakati ran club makoro ko yudi ka idagi comply to mano koro shida en mari no wuon. Erokamano ahinya Irene, bende erokamano ahinya kuom paro maleo ma ichiwo ne joneno mag okinyi ma kawuono. Kapok atieko kata mana chenro makama, nitiere janeno marwa moro ma bende oro ote ka, mano Jacinta wacho ni Sharon, mana kaka igoyo ne nyawawa koko e gweng', mano bende kaka jachien wagone koko gi tunge mondo owuog odhi mabor. Jacinta wacho ni gimomiyo ni koko igoye kanise. Bende aneno ka indi awuoro ka wach kanisa betinde ipingo yawa. Nyasaye momiyo wangima mwayueyo mano license kintiere ndhiwa. Dinde ma ichuogo kuonde ma ji odake onego lor. Okinyisa nyingi kanyo, abiro somo wach mogik. Sharon, tolo oduogo e Migori County. Wach miwuoro ahinya mana nikech uchumi tek marach. Erokamano ahinya nyakwara Ramogi Ajwang'. Bende atemo kar nyalo mar odiochieng' ma kawuono. Atemo somo ote kar nyalo mara. Erokamano ahinya kuom oronwa ote. Okinyi ma kawuono nyakwara Ramogi Ajwang' aneno kanyo kendo dakika 2 to romo saa 5 mar onyango. Par ni chenro ma kamano chakre saa 12 mar okinyi ka bende nwachako gi chenro mar rupiny. Sani koro wadonjo kidieny mogik mano chenro mar mbaka oromo ma bende koro biro bedo kwa tieko chenro ma kamano. Elojo weche ma bende notayo chenro ma kamano odiochieng' ma kawuono nitiere gi Cleophas Joyce Oduor pod nitiere yweyo matin. Wageno no biro bedo kode e giko mar jumani. Koka mano erokamano ahinya kuom bedo kodwa bende. Lojo wechewa ma bende notayo chenro ma kama koriwo directors, producers, jogo picha, jomak duol,
Ero uru kamana inya. Warad kendo duching makiny karut Nyasaye oteloni tan bende otelona. Dongi ben guduching makare. Oritu masani nyinga Sharon Ongao.